Oyaore nyako Ramogi kamoro mora maintiere kawuono chieng' tich ang'wen mabende en tarik 18 dwe mar 8 higa mar 2022. Ageno ni chiwo maber kamoro mora maintiere kendo Ruoth Nyasaye oyawo ni piny e yo makare. Ka kamano to machiegni e chenro marwa mar piny nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi en mana sa 12 dakika achiel okinyi ma kawuono ka warwaki ni machiegni kamoro mora mineno nyabedo ni intiere gwenge ma Kisumu, ka intiere gwenge ma Semerata, ka intiere gwenge ma Sandak kanyo, joseme kawuono mosu duto oyawore uru kama untiere gi jogo maneno bende tung piny duto mar piny Kenya ka pinje ma ok warwaki ni machiegni e chenro mar piny. Mano bende en yiero higa mar 2022. Wanono mana duoko podi mano bang' kane oselinge. Ni machiegni nyinga Cleophas Loch to ma en chenro mar piny ka wachako mana sani. Joyce oyawore. Oyawore nya Cleophas. Ini chiwo na? Achiwo maber to in? Achiwo maber. Nyasaye erokamano weche osebedo katimore mathoth. Rombe mag siasa pod ni nyime. Kane rombe mag Kenya Kwanza pod ni kacha ka gibedo gi mor koda ilo kaluwore gi loch mane giyudo. Kweth machielo mar Azimio la Umoja bende nigi chenro gi mag dhi e doho ka gipango weche mopogore opogore e odgi kanyo. Kata kamano mago duto nitiere odiochieng' ma kawuono. Akiwacho kwethno mar Kenya Kwanza, par ni kwethno mar Kenya Kwanza wantiere kacha kod Musalia Mudavadi kaachiel kod Moses Wetangula. Ne waneno ka e romo margi odiochieng' manyoro. Mano jatend piny moyier, mano William Ruto. Nosechako luongo Musalia Mudavadi kaka chief minister mare. Lemo mabende wacho ni obiro loso to kosechamo muma kaponi onge ng'ur mora mora ma ibiro chwale nyim doho kendo chamo muma e wang' sa kaka chik dwaro. En mano bende ma oganda osebedo kanyo ka nigi paro mopogore opogore nikech nyaka wapanyo kore mwejuang' e kinde mane giloso kwethno mar Kenya Kwanza ne okawo Musalia Mudavadi kaachiel koda Moses Wetangula. Mago mane nitie kweth machielo mano mar Azimio One Kenya. Negintiere One Kenya Alliance. Negintiere One Kenya Alliance kane pok gidar kendo gidonjo Azimio koni. En gimoro ma oganda osebedo karito. Kenya wacho ni en kaluwore kod kwano ombulu man jogi nomini mondo kel kaluwore kod bimo mopogore opogore gino ma gin go. Kalemo machielo mane Wetangula nosingi mar bedo speaker no mar Senate. Warito ni en ang'o madhi timore. To bende gichopo kwano ombulu manong'isgi ni gichiw ne jo Kenya Kwanza. Par ni nong'isgi ni gichiw ombulu madero matamalo 70 kawuok e gwengego mag Imbo mar Kenya. Nyaka sani kaluwore kod nonro matin makoni kod kocha, Wetangula kende mano nyalo chopo kwan maderom 65 kama kata 63 mago ombulu mawuok Bungoma. En mago ancho ni Moses Wetangula notema ahinya. Kata kamano kama Musalia Mudavadi wuoke na kwedo kwan mamalo kendo kweth mar Azimio nochoko ombulu ma kwan mamalo ahinya. Kirango kono ma Vihiga, kaunti ma Kakamega kanyo bende. Kaunti ma Bungoma emane William Ruto oyudo kwan mamalo mar ombulu. Kata kamano Nyako Ramogi jongo rwaki nikech odiochieng' ma kono wan gi mathoth ma bende wadalose kotenore gi mago bende sikunde yawo kawuono mano bang' yweyo ne yiero mane oganda kod wuok kadhi yiero jopuonje ne kacha ka ikore ne yiero nyithi skul bende ne nioko. Osechopo higni 18 manie skunde mag sekondar nogoyo ombulu mano tielo mokwongo, moko bende nogoyo ombulu kata kamano gin gi yweyo sani gidok e sikul. Wach ma kamano bende ang'eyo ni jonyuol osebedo ka chwalo ng'ur margi ka giwacho ni pek makoni kod kocha ma giwinjo e kinde ma bende gioro fea nyathi duogo ot bang' jumbe matin kata bang' ndalo matin kendo ichako imanyo pesa nyathi dok e skul. En chochni makoni kod kocha. Par ni jogo mawuok e kaunti kaka mano mar Kakamega kaachiel kod Mombasa kuma ok nobag e yiero go makom mar gavana, gin bende gintiere kod ywak. Gidwaro ni ok pok kik yaw skul mondi nyaka gidhi e yiero kata gidhi e debe mar yiero governors maggi. Weche makamago bende podi kelo chochni makoni kod kocha chenro mar somo e pacho kae. Ka oganda bende koro penjore ni koro sikunde mantiere kaunti ariyo gi duto owe kanyo ma ok oyaw ka jowetegi pod dhi nyime gi somo nikech curriculum mantiere kata line mag somo mopogore opogore mantiere nyaka sani ka wan mano mar CBC kaachiel kod mano mar 844 mano machon mano oganda tiyogo. Onge ng'ama rito wade. Kochako dhi to renga kamano kendo dhi. Kendo en mana kwayo ne oganda duto mantiere oko kanyo. Ka migawono mar somo osegolo chik ni nyithindo dog skul, oyienegi gidog skul. Ka yiero chopo madundono ibiro time kendo gima biro dhi mana nyime. Orwaki ni machiegni sani sa 12 nyaka sa 6 mar odiochieng'. Wadhi kelo ni chenro mopogore opogore mano kwachako gi weche manyien okinyi ma kawuono. Nidhi kelo kod Joyce Oduor kapok adonjo kanyo kod nonro mag gazet ma pod adhi bedo kode mana e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Twak mokwongo gi mano mar ariyo okinyi ma kawuono chal mar siasa kata wadhi nono kanyo ni nono yiero mano mar 2022 kaachiel kod yepo
mar skunde mopogore opogore weche makoni konwa ne chenro dhi nade skul moro amora ma intiere ka dipo ni ne wuoth idhi kocha ioronwa ote mari kapok wadonjo e chenro mar mbaka romo bende kama dhi bedo gi twak mar ariya mano tok yiero. Kaluwore kod chenro no mar mbaka romo mbaka ma bende wanyalo gombo mar chwalo nyaka counties magwa. Kinde mang'eny waseneno ka ji wuok oko kucha to gino maduong' ma gilando en wanyalo wacho ni gilando injili mar kwe. Kata kamano e kinde ma gilando injili mar kwe to wachni mar ji yudo ratiro mar yo makare kinde mathoth oyudo ni mano gima ji wigi wil godo to nego bedni e kinde ma gilando kwe gilando ni ng'ato be nyaka yud ratiro mar yo makare. Ang'o momiyo wachni mar kwe kende ma kata kidhi e kuondego mag alam iwinjo iketo mana jo Kenya beduru kod kwe, jo Kenya beduru kod kwe, to e kwe ratiro be nyaka bedi, jo Kenya be nyaka yud ratiro margi. Ka wachako kod commissioner mar IEBC mane oyud ringre mare nonege ponono nonege yo ma alingling mopong'e mano returning officer ma Embakasi. Returning officer ma Embakasi. Kata kamano familia margi onego bedni yudo ratiro mar mondo mi ging'e jal ma ponono nokawo ngimane. Weche makamago nyaka Ramogi Ajwang' ema biro twake e chenro mar mbaka oromo. Ka bende nyalo tudri kodwa yore waduto te mago mag tudruok mano moriwo nyaka SMS line marwa ma en 33600. Facebook kacha bende wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE, YouTube kacha bende wantiere live yudo Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Ramogi Ajwang' ma tudre kacha kila pasal wache Facebook, Twitter kacha koda Instagram koda TikTok wantiere kacha. Watudre sani nyaka sa auchiel mar odiochieng' machiegni nikech ma en rope. We wakwong wayud weche manyien. 90% of them have already been distributed to the various constituencies in the country. Inafika wakati unasema hii hata kama tulikuwa tumekubaliana ati tutabadilishana pale. Machiegni en weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Joyce Oduor. Duol mar IEBC ochoro yiero duto madundo mane olandi ni biro timore tarik 23 dwe ni. IEBC oyuago nek, monj, akweda magiwacho ni medore ne apisas maggi. E ote ma IEBC oro e ute fwambo odhiambo manyoro gikwedo nek mar Daniel Musyoka, gikwedo commissioners ang'wen mothira kod duoko kagiwacho ni atamalo magilieko ok ne kare. Musyoka ne ochung' ne yiero e kar chung' od bura ma Embakasi East. Musyoka ne olandi ni olal tarik 11 dwe mar aboro higa mar 2022. Ringre ne oduogo kwany Loitoktok mane kaunti ma Kajiado tarik 15 dwe mar aboro mano higani. IEBC kwayo nonro mapiyo kendo meko marachije mitudo kod neka mar Musyoka. IEBC bende ogolo ote mar kuyo ne anyuola kod osiepe mage. IEBC ogolo ywak ni moko kuom apisas maggi iroko kendo imako awaye. Bende gilero ni jakom mar IEBC kod commissioners moko adek ne omonji wuok tich chieng' mane gilando duoko mar ombulu e Komten piny Kenya. IEBC dwaro ni achije mane omonjogi mondo omaki kendo timnegi nonro aroya. IEBC ochoro yiero kendo yiero madundo mane ochana tarik 23 dwe ni koro ochor aka giyango ni tarik manyien ma ibiro time yiero makamago. Yiero go oting'o mano koma gavana e kaunti ma Mombasa, komno mar gavana e kaunti ma Kakamega, kom od bura ma Kitui, mano Kitui Rural kod kom od bura ma Kachibela, kom od bura ma Pokot South, mano West Pokot kod kom od bura ma Rongai. Moko gin kom MCA ma Nyaki West mane kaunti ma Meru, kom
kaachiel kod komno mar MCA Manjega e kaunti ma Nairobi. Ng'wech mar kawo telo ma pacho kae pod dhi nyime. Jalup Raila Odinga Martha Karua onyiso johera mag Azimio. Akaw loso bang' romo mane okelo kanyakla jotelo moyier mag Azimio e kar romo ma KICC. Karua olieko ni gichano dhi e doho mar kwedo yiero mar William Ruto e yiero ma tarik 9 dweni. Chris Owino oluwo romo makamano kendo mai lipot mabende ne ochiwo. Ndalo abich kende to thuolo mar chwalo ng'ur e doho mamalo mogik ewi yiero mar jatend piny rumo, kweth mar Azimio la Umoja obago romo mar chano chenro mag tok yiero. E romo mane obage kar romo maduong' ma KICC e boma ma Nairobi, ogai mar Azimio Raila Odinga, jalupne Martha Karua, jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jakom KANU Gideon Moi ne otelo ne jotelo duto mag Azimio mane oyier e chano odgi bang' yiero maduong' mar tarik 9. Basically, it was a familiarization meeting, and we also talked about a way forward. We've given them a brief as where we are with regard to presidential elections, and they have approved the steps that we decided to take as Azimio coalition. E gino manenore kaka ranyisi machielo ni Azimio chano dhi e doho mamalo mogik mar kwedo loch mar William Ruto kaka jatend piny moyier, jalup Raila Odinga Martha Karua onyono tiende piny ni kweth mar Azimio ema noyudo loch e yiero ma higani kendo singo ni gidhi timo duto manyalore mar wito oko loch mar William Ruto. Ours is victory deferred, but it's coming home. And that's the message to everyone. As we explore avenues, all legal and constitutional avenues, let everybody know victory is coming home. Thank you for supporting us, and we will not let you down. Karua bende oyango ni riwruok mar Azimio ema nigi thoth jo od bura mamalo ka okwayo johera magi mondo bed gi kwe. Our figures show that we command the National Assembly. Just like I said the last time, the Senate, our competitors are up by 1, but the National Assembly we command. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka osiro lwedo weche mag Martha Karua ka olero ni ng'wech mar kelo lokruok e pacho kae pod dhi nyime kendo kwayo johera kod jotelo mag Azimio mondo riwre kanyakla. Nchi hii bado ni mapambano ili haki mwishowe ipatikane, so that Kenyans can live happily together with each other as brothers and sisters. So unfortunately this has happened because of what happened at Bomas of Kenya, and therefore that process, the legal process continues, the political process also continues. Azimio nigi nyaka chieng' tich ariyo juma manyien mar chwalo bura mar kwedo loch mar William Ruto kod Rigathi Gachagua e doho mamalo mogik kaluwore kod pen chik ma pacho kae. Mabiro e kinde ma jalup jatend piny William Ruto ne owacho ni oikore mar dhi siro loch mare e doho mamalo poni ochwal bura mar kwedo yiero mare kaka jatend piny moyier. Kinde ni mantiere geno ni kweth mar Azimio nyalo dhi e doho mamalo mogik mar kwedo yiero mar jalup jatend piny William Ruto, jotelo mag Azimio osingo matiyo kanyakla mar neno ni giduoko loch e kweth margi. Chris Owino, Ramogi TV, KICC, Nairobi. Doho sechako keto ikruok kane winjo bura motenore gi duoko mar ombulu mar jatend piny. Ma en bang' kweth mar Azimio la Umoja One Kenya lieko mar luwo yore chik e chwalo ng'ura kotenore gi duoko makamano. George Bati gi ler mathoth. Ndalo achiel bang' kweth mar Azimio la Umoja One Kenya yango ni gidhi luwo ling'any mag chike mar manyo ratiro kaluwore kod duoko mar ombulu mane oyangie William Ruto kaka jaloch. Ikruok koro chakore e doho poni ibiro chwal ng'ur makwedo duoko mar ombulu no. E doho ma Milimani e kaunti ma Nairobi, chenro
koro chakore. Apisa mag obila ne obedo kod romo mokwongo mar keto kare kaka gibiro keto arita e alwora mar dohono kod ei agola ma igeno ni biro winjie bura poni ochwal ng'ur e doho. Kotelnegi kod komandant mar obila mang'iyo weche mag doho Lazarus Opicho, obila go omi chik mar biro keto wang' ma ok diemre e kinde ma iwinjo bura ma ilieko chwal e doho kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya. Kaluwore kod Opicho, onge ng'ata ng'ata ma ok bi nywande bura ma ibiro yiene donjo e doho poni ochwal ng'ur e doho. E agola ma joyal buche 7 mag doho maduong' mogik ma winjo bura motenore kod dwoko mar ombulu mar jatend piny biro bede, kombi oseiki. Kata kamano, mana okinde kod joyal buche kende eme biro yiene gi donjo e agolano ka obila mani kod lemo mamalo ibiro keti e dhot mar neno ni mana joma opuodhi kende ema oyiene gi donjo. Burano igeno winji kendo ng'adi kod joyal buche 7 mag doho mamalo mogik kotelnegi kod ogai mar doho maduong' Martha Koome. Martha Koome ne oyier kaka ogai mar doho higa mar 2021 kendo bedo ogai mar 3 mar doho e bwo katiba manyien mane oganda jo Kenya opuodho e higa mar 2010. Koome ma bende miyo mokwongo e lemono thurka biro chwo kom e bura mare mokwongo makwedo yiero mar jatend piny Kenya kaka ogai mar doho poni ochwal ng'ur e doho. Philomena Mwilu men jalup ogai mar doho kendo mani kod lony mar arieya kaka jayal buche doho mamalo biro kelo lony mare burano bang' bura maket kod mano ma higa mag 2017 kama ne giwito loch mar Uhuru Kenyatta bang' ng'ur manochwal kod kweth mar NASA. Burano bende ibiro bede kod jayal buche Smokin Wanjala ma osebedo e dohono chakre 2011 kama dhi bedo bura mare mar 3 motenore kod dwoko mar ombulu mar jatend piny bang' mano manomaki higa mar 2013 kod 2017 ka e bura mag 2017 ne ogoyo ombulu mar wito oko loch mar Uhuru Kenyatta mana machal kod jayal buche machielo Isaac Lenaola ma bende ne ogo ombulu ka othir kod loch mar Uhuru Kenyatta e kinde bura mag 2017. Jayal buche Mohamed Ibrahim ma bende nachiel kuom jayal buche mokwongo e doho maduong' mogik Supreme Court igeno ni dhi kelo lony mare burano kata obedo ni ne ok ogo ombulu e kinde bura mag 2017 ka Njoki Ndung'u mane osiro loch mar Uhuru Kenyatta e bura mane joriwruok mar NASA ochwal e doho bende dhi chwo kom e burano. Gi lony mare mar higni 34 kaka jayal buche, William Ouko mane ogwel e dohono e higa mar 2021 bende en achiel kuom joyal buche ma biro winjo kendo piedho neno ma ibiro chwal e nyim doho gi kweth mabiro mako bura makwedo loch mar William Ruto kaka jaloch e yiero mar tend piny Kenya. Bang' ka kweth mar Azimio kwedo dwoko mar yiero e kom tend piny kendo yango ni gibiro kedo ne ratiro margi e yor chik, jopiny bende medo golo duondgi e wi okang' ma kamano. Ali Abich ne ogwelo pach moko kuom jodaka ma kaunti ma Homa Bay. Tich ariyo jumani, jalar kom tend piny kod otiko mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ne okwedo ayanga dwoko mar yiero manoyango William Ruto kaka jaloch e kom tend piny. Jo Azimio ramo ni gibiro kedo ne ratichgi e yor chik ka koro nenore ni ginyalo chwalo ng'ur margi e doho. Jopiny moko oyiego okang' mar luwo yor doho. King'iyo Article 22 gi Article 258 mar the Kenyan Constitution wacho maber ni every person has a right to institute legal proceedings kopo ni there is a denial, infringement or a threat to the constitutional values mobedo anchored within the premise mar the law. An gi pacha na wuon aneno ni okang' mano kawo no winjore makare. Moko kuom jotelo mawuok e imbo mar piny Kenya bende orwako wach makamano ka gikwedo dwoko mar yiero mar jalar kom tend piny. Hatuna reject zile results za jana za presidential elections kwa sababu zilikuwa zimeibiwa. Tuko na imani ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga bila ameenda kotini, those results za jana zitakuwa overturned. IEBC vile imetangaza kuwa kupitia kwa Chebukati kuwa Ruto ni president elect. Sisi tuna support wale 4 commissioners wale wamesema uchaguzi haukuwa halali. Na rais tunaamini rais ni Raila Amolo Odinga. Jopiny moko to wacho ni gionge geno kod doho. Kot be idhi mana mawa, kot dhi yuare ma pod idhi mana mawa jowadu. Ok wadwa dok e yiero. Wadwa ni commissioners 4 ka oland mana ni babe oloyo. Wadagi wach kot, wadwaro ni mondo jo IEBC 4 ka gichung standby kaka giwacho ni ni signatory margi ne ok oswon in.
adiera kata in mana ka in e group to ka usignatory matiye mamiyo gimoro dhi nyime to ka onge gimo dhi nyime signatory ko dhi nyime mano matiene ni ng'ano mano forgery mano kuol ready. Wasebedo gi kech mok wayud chiemo kwa paro baba to ka koro baba siko en mana ng'ama ikwalo wang' ni kik odoge kot mondo wayud gima adiera. Jodak e kaunti ma Homa Bay medo jiw mondo nyakwe kendo gidhi nyime gi chenrogi mag tich kaka pile. Wakwayo ni mondo gisik gi kwe mondo mi kata kochopo kama koro nyithindo dhi sikul to nyithindo odhi e sikul e yo makare. Joma tatu, jo apiko, jo wala duto te oyawo ohandgi mondo mi ji oyud chiemo, mondo ji oyud pesa ma ji nyalo konyore godo kinde ka kinde. Banka ogai mar Azimio Raila Odinga kwedo dwoko manogol kod IBC kendo singo madhi e doho. Jodak e kaunti ma Homa Bay ogolo paro mopogore, ka moko kwedo wach dhi e doho no endo to moko to siro wach dhi e doho ka giwacho ni mano e yo kende mabiro miyo Odinga yudo ratiro mare ma giwacho ni ne omaye gi duol mar IBC. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Abiro keto telo makare mabiro nyayo demokrasia mar Kenya. Mae ote mane ogol kod jatend piny ma oyier William Ruto e romo mane obet godo kod jogo ma oyiera e lemo mopogore opogore e kweth mar Kenya Kwanza e boma ma Nairobi odiochieng' manyoro. Sharon Ong'ao gi mathoth. Ruto mane loso e romo makamano oyango no biro dhi nyime gi chenro mage mar neno ni komiti motelo ne lokruok mar telo otiyo kare kata bedo ni kweth mar Azimio chano chwalo bura makwedo loch mare e doho. Shortly, we will be suggesting members of Kenya Kwanza to the transition committee. I think we are doing that today so that the process of the transition can kick in and we can go towards concluding the matter of the election. And we are going to have a discussion so that we can adjust and amend the standing orders to make it possible for cabinet secretaries to get to the floor of the House and answer questions and explain government policy on the floor of the House so that the people's representatives, members of parliament and senators can interrogate what their government is doing. Mag piny owacho okonywando tijigi kod siasa. Komedo wacho ni tije e bwo sirikande ibiro tim e yo mahuyanga. Jotend migepe mopogore opogore ibiro bed ka inono tijegi e nyim od bura maduong' ma pacho kae. Public servants across the board, all the way down to the chiefs and their assistants, we will be expecting them to serve Kenyans equally, without favoring people because of their political affiliation. Political business will be carried out by political actors. Political parties must organize themselves and organize their structures to run their politics. I am sorry, members of the political administration, members of the provincial administration, public servants will not be available to carry out political work for any political party. Bende okwayo jochung' mano yier e yiero mahigani mondo oneni ochopo singo mane gichiwo ne jopiny. Opuoyo jopiny bende kuom nyayo kwe tok lendo mag duoko mag yiero maduong'. I want to say that this afternoon to ask all of us as leaders in Kenya to learn from the people of Kenya who have settled on the issues. They now want us to deliver on the commitments that we gave the people of Kenya. And I want to say to this team that we do not have the luxury of time to waste. Ruto ne oloso e kinde romo mokwongo mane obago kod jotelo moyier e bwo riwruok mar Kenya Kwanza e kar jot mare Makaren. Romo mane oywayo nyaka jodito mopogore opogore e riwruok mar Kenya Kwanza.
Jatend piny Kenya moyier William Ruto osingo mar tiyo kod jotije mag piny owacho masani. Kosingo ni okobiyiene josiasa mar mondo mi odonje e tije mag jotije mag piny owacho. Sharon Ong'aw, Ramogi TV, Nairobi. Toklande kaka jatend piny moyier wuok tich jumani, William Ruto koro ng'iyo kaka odhi chopo kata odhi chako chopo singo mane omiyo jo Kenya e ndalo 100 tok kawo loch. Jailieta chiwo lere e gigo mane Ruto osingo manyaka ochopa bang' chamo muma kaka jatend piny Kenya. Kata poko chamo muma ayanga, jatend piny moyier William Ruto nigi mesa mopong' kalure kod chopo singo ne jo Kenya. E manifesto mare mane oyang tarik 30 mar dwe mar auchiel higani, Ruto noketo piny gik modwa timo e ndalo 100 tok kawo apis ka wach mane oketo mbele en duoko piny nengo ngima. You heard me specifically say 3 things: create jobs or employment, expand the tax base, and grow tax revenue. That is the strategy of our plan. Irito neno kaka odhi duoko piny nengo mar dak ka medruok mar nengo gik moko ochopo atamalo 8.3 e dwe mokalo kaluwore kod bech mo kod chiemo. We are committed as Kenya Kwanza to pull out the country from this storm. And we start with what we have. We strongly believe, from the recommendations that we've had, that the single most important asset that we have as a nation is our human capital. Madhi machiegni kod ngima moidho en singo mar loso tije kokalo jiwo ohenni kane owacho ni obiro keto omenda maromo bilion 50 higa ka higa mar siro ohendni. One more time, we will have our cotton industry up and running, and we can push that industry to another 100 billion shilling industry. Ruto bende nosingo mar duoko chien bech gige pur, kowacho ni mae dhi konyo e duoko chien bech chiemo mani malo. Ile mbolea mnanunua leo na shilingi karibu 7,000, tumesema tutarudisha chini kutoka 7,000 mpaka shilingi 2,500. E weche mag somo ahinya to yor somo manyasani mar CBC ikruok itimo mar rwako jopuonjre e skul madundo dwe mokwongo higa manyien. Irito neno kaka odhi keto chenro gi makare kanyakla kod ng'ama dhi mako migawno kosebed kigolo paro mopogore opogore e yor somo mar CBC. I want to thank His Excellency the President for having given me an opportunity to serve the children in both primary and secondary school, because those are the ones I've fallen in love with. And you'll see me moving around the country, hopefully until the day that we have a new head of state. Kedo gi mibadhi e wach machielo ming'iyo mondo tend William Ruto okedgo. Jatend piny mawuok Uhuru Kenyatta e chakruok higani nowacho ni piny Kenya lalo bilion 2 odiechieng' kodiechieng' mikwalo kod jotije sirkal. Lipod riwruok mar Transparency International higa mokalo noyango ni piny Kenya nie namba 128 kuom 180 e pinje ma mibadhi okwako. Mise maduong' mar kampen Kenya Kwanza en gino mane gidendo ni bottom up, mane ng'iyo tero omenda ne joma yuto gi ni piny kokalo aguch omenda mane gidendo ni Hustler Fund. Hiyo Hustlers Fund iteremuke chini, wakina mama zetu na vijana wapate kuanzisha biashara na wapate kubadilisha maisha yao. Mpate pesa ya serikali ambayo haina interest, ambayo hautaulizwa security, ndio tuinue biashara ya kila mtu kutoka chini tukipanda nayo juu. E singo gi duto omenda dwarore. Penjo maduong' en kaka odwa siro chenro go ka budget hik omenda ma higa 2022 2023 nosekadhi kanyakla kod neno ni jo od bura mirwake tich juma manyien opodho budget mambalang'. Jailieta, Ramogi TV. Duol mar jotije piny owacho oyango ni giikore ne lokruok mar sirkal kendo gibiro tayo chenrono e yo makare maonge chochni mora mora. Kane oloso kod ute fwambo e log tich margi Commission House, jakom mar duolno Ambassador Anthony Mushiri olero ni gisechiwo chenro chiko mar gigo magichano timo mar neno ni chenro mag piny owacho odhi mbele e yo makare. Chenro makamago ochwal ne sirkal mawuok e telo kod mano madonje telo.
the following are the 9 advisories. Advisory number 1 is on a fit-for-purpose structure of a new government. Advisory number 2 is on recruitment and selection of principal secretaries. Advisory number 3 is on appointment letters for principal secretaries. Advisory number 4 is on delegation instrument and vesting of the role of the authorized officer. Advisory number 5 is on a high-level induction program for cabinet secretaries and principal secretaries. Advisory number 6 is on exit of serving principal secretaries and safeguards for seamless continuity of service delivery. Advisory number 7 is on the management of the exiting cohort of advisors and other auxiliary personal staff. Advisory number 8 is on devolution, intergovernmental relations, and modalities for transition of staff from the Nairobi Metropolitan Services and related matters upon the lapse of the deed of transfer between the central government, the Nairobi Metropolitan Services, and the county government of Nairobi. Finally, advisory number 9 is on the institutionalization and reinvigoration of performance management, reform, and transformation in the public service. Ndalo ariyo tok kane olandi duoko mar yiero e komten piny, jo Kenya medo jiwore kendo dok kuondegi mag ohala ka gimedo nyayo kwe. Wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu kama Millicent Adhiambo menyonwa lwasi mar ohala. Kuom ndalo ariyo sani nyaka nyocha ne land jaloyo e kom jatend piny Kenya, ohala ok osebedo ka dhi nyime ka thoth dukni kod johala mang'eny nyocha oloro nikech buok kata luoro kotenore kod ni chal ka gima ne tulo nyalo wuok. Kata kamano odiechieng' ma kawuono bang' nyono ndalo ariyo giduogo kidam mondo mi gichak temone ginene ka bende ohala nyalo dhi nyime. Wuok tich jumani. Tije kod ohala mathoth ne onindo e boma ma Kisumu kaluwore kod luoro mane okwako piny ka jo Kenya ne rito duoko mar yiero. Jowuoth mang'eny bende ne ong'uko wuodhegi ka weg nyamburko ne kwano lal. Odiechieng' ma kawuono to lwasi mar yuto mormor, ohala chier kidam kar chungo nyamburko bende odich. Morris Owuor en achiel kuom johala madaso yuto e chuny boma ma Kisumu. Osebedo ka otedo mandas kuom higni 5 mokalo. Opuoyo kwe ma osebetie ka opako oganda kuom rucho tipo mag tulo ma jamuoch e bomani tok yiero maduong'. Kaka an ng'ama tedo mandas ni ema chulo go school fees, mandas ni ema chulo go rent kama dake, mandas ni ema nyithindo chamo. Koro onge ka gima nyalo timo ka koko ng'eny kama nyaka chuna ni nyaka beda ka tiyo. Tuo benda tuo an ng'ama ng'o. Ka jopuonjre yawo skunde tich ang'wen jumani, johala ma uso mwandu mag somo bende dengo e wi kwan mar ohala. Tich dhi mbele nikech nyithindo dhi skul, koro wan kaka jomenyo wanyalo menyo mondo oyud kaka nyithindo Thursday biro yawo skul. Biashara pok oduogo maber nikech nyithindo nego beni dok e skul kiny, kata kamano customers biro matin nikech jomoko pok ong'e adier ni to kiny nyithindo ne dogi koso pod ok gidogi. Koro loro kata siasa ni oduoko wachien nikech wa lose a lot. Wach mar lendo manyo lendo go nyocha ni nobwogowa kendo nochuno made beni Raila Amolo Odinga nyoko wuoyo nyoro dikoro kar ka pod pap to wawuok oko mondo at least wamanye kidam emna techa onge gimoro mwayudo malich sani. Adier ngima sani tek, pesa onge, nyithindo dok skul kendo kaka jonyuol timre dhog jomoko. Kata obedo ni johala oseduogo e chiro, giywak ni yuto ni piny. Ohala ok osedhi maber, dukni osebedo kolor, ok osebedo kwa uso.
but kama mana mondo abi mondo watem kech kwa bet pin ka konya chiemo onge lakini ohala poko pik pod waluon kech wakia ko ohala bro dhi maber. Seche moko ibiro kaendi jomoko nigi family of which most of us nigi family. Ibiro kaendi samoro idok e ot gi lweti nono oge kaka family dhi chiem. Ok osebedo ka dhi maber ahinya nikech en ohala moro monego bed ni dhi sate to sama ochung' kamano wabe wainyore piny koni. Kaka ni use 50 gokinyi kendo chaki uso mana 50 godhiambo to kaka idwa timo jojuok be oket sagi gibe gibiro mana kawaida koro wasebedo ko winjo mokorore. Oganda go ochwalo duon gi kanyakla ka gikwayo horuok kod medo nyayo kwe e kindeni mondo lwasi mar ohala obed motegno kata ka josiasa pod yware e wi duoko mar yiero mar Comtend piny Kenya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. To kapod wagoyo tache county ma Kisumu kono en ni riwruog jodolo mar Kisumu Clergy Fellowship koro puoyo okanga mane okaw kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga mar dwaro chwalo ng'ur mare e doho ka giwacho ni mano e okanga ma onego kaw mar chika. Jodolo go ka otelnegi kod Archbishop Winnie Owiti mar kanisa mar duond warruok kod chang bende dwaro ni piny owacho ochiw arita kwe makare ne jokanyo mag IEBC ahinya to jotijegi kendo okweda tho mar jago mane ochung'ne yiero e kar chung' od bura ma Embakasi East. Nyawadgi Betty Onyango mar kanisa Roho Nineve to kwayo jodolo mondo riwre kendo okel kamoro achiel jodito mag Azimio kod Kenya Kwanza masani koro podi ni kod ywaruok. Kaka kanisa erokamano. Nyecha wawacho kendo pod wawacho ni ka ywaruok nitie to wan kod luwo chik ma onego walu ma en tero wach ne Supreme Court kendo wago erokamano ni wach ni osechakore kendo jo Kenya osebedo kod kwe kaluwore kod weche mosebedo kwa winjo kwe maduong' no ema pod wakwayo ni mondo dhi nyime to justice kod adiera mondo lu. En ratiro ni jo kanisa nyaka bi kanyakla mondo kel ji ariyo gi mondo wuo together mondo wane kaka wanyalo push country forward. Ngiri Anyang' Nyong'o nyocha oyudo thuolo mar ariyo mar telo e kaunti ma Kisumu. To bende ing'eyo ni kata obedo ni Nyong'o oseyudo kombe siasa kinde ka kinde, chakruok mare ne peka. E twak mare makende kod Ramogi TV, Gavana Nyong'o lero kaka ne ochandore e sombe kod dongo mare ka joma ong'eye bende miyo wasigande. Malipod Millicent Adhiambo. Wasetimo wadok timo. Wadok medo. Peter Anyang' Nyong'o. Umbe mar siasa lach kendo ong'eye paw siasa kod telo. Nonro mare hie to chalo nade kowuok e tinne. Anyang' Nyong'o masani ja igni 76 paro sigande kochakore e nyuol mare. An kanonyuola ne an nyathi gweng', an osomo e gweng', an ikwayo dhok e gweng'. Moa kanyo kakoro dhi somo oko Alliance High School higa mar 62 koa chiegni yudo huru. Nadonga donga ka nyathi gweng' madhi kwath to duogo to madho nyuka gokinyi to dhi chiko bie godhiambo to jowo bie gokinyi to miyo gwen to kwath be nahero ahinya gidhi dwar kwadhi kwath. Sombe ne chalo nade? Nyong'o lero ni osomo e skul primary Mandiru chakre higa 1953 nyaka 1961 kapok ne odonjo e sekondar ma Alliance. Nasomo Ndiru ema nasome to ne en about kilomita 4 kata 5 koa e dala. Koro nawuotho ga gokinyi wadhi warie skul to duogo godhiambo. Masomo samoro kata chiemo ma sa 6 ne ok ne yudi. Ne waringo ga to wadhi e aora Kayie to wamodho pi mang'ich. Ae kwaduogo to wapono mapera go njak to wachamo to wadok e skul mondo watiek skul. Bang'e Nyong'o nodonjo e sekondar ma Alliance e higa mar 1962. Tiegruok mar mbalariany noyudo Makerere e piny Uganda kod mbalariany ma Nairobi motelo ne medruok somo e piny Amerika. Kane atieko Makerere puonjo University of Nairobi matin kaka special lecturer. Bang'e to koro adhi Chicago
timo postgraduate work. Ngima mar Jakristo, ngima ma nyaka ne ilu kendo irit chik, mane en kotenore gi telo mane nitie e odgi. Ka wuongi Canon Esbon Nyong'o ne jadolo kendo japuonj. Min gi Dorcas Nyong'o kopogore kod telo ne kanisa kuom igni mang'eny, ne en jakeno mar maendeleo ya wanawake ndalo mane Mikai Phoebe Asiyo ne jakom. Nyong'o yango gima omiyo nochako nyathine mar ariyo ni Lupita, nyadendi mabende oseloyo mich buora kuom tuke mag sinema. Kaka nonyuole Mexico, no Nyasaye nomiyowa hawi. Koro nwachake ni Guadalupe. Kwaluwore gi tim mar jo Mexico. To kitende gi nying matin tiluongo ni Lupita. To siso mare kod chia mar telo nochakore kanye? Kanadhi Makerere, higa mar ariyo, 1969, ema noyiera kaka president mar Makerere Students Guild. Magi manotimre naka pod an Duke Boy. E lai achielo nogo mar telo, ne oyudo jiwruok mar donjo e siasa mag mbalariany. Chakruok wuodh siasa ne ok yot kata kamano, kendo ne ochweyo make e piny Uganda, wira ne obago ng'anyo e mbalariany. Ema jo sirikal ma Uganda notamo no kodhi town, no ko demonstrate. Koro giloro rangach ma Makerere, koro nwadi demonstrate e university kanyo motegno ahinya. Koro sirikal ma Uganda ng'ani en ja Kenya, to dwa ketho no university. Koro ema ne gibiro magimaka magitera Luzira ni wadwa loso sirikal. Kane meko mapile nobembe Makerere, nochune mondo manyo madhi tieko tiegruok mare e piny Mexico. Ema jogo nong'iyo yo moke university kanyo, ne wan gi Willy Mutunga giri. Ni une moparo no ketho university. Koro sasa ato gimako wagitero wa iye. Koro Jaramogi oluongo ofise ma Tumaini House. Timo pane ong'iyo kaka jogi dhi koda ni. Jogi nyalo lal koda nono nikech kata mera mo mane tiyo Mombasa ne gilal go nono. Koro kona ni nenare kaka inyalo timo. Ema nanyise nyadi jo UNESCO orona barua moro nadhi Mexico, University of El Colegio de Mexico, mondo achak ni Department of African Studies motegno. Kora wuotho ka immigration office for about 7 months. Kadoro passport. Kora ndiko jo UNESCO ni gini rita wa yudo yoro biro yudo koro bang'e. Enitie mindi moma ne tiyo kanyo ero. Ema noneno Roma moluonga. Bang' duogo kowuok Mexico e higa 1986 nyaka 1987 ne gichako kedo mondo jatend piny Kenya kindeno Daniel Moi oketi telo makare mar demokrasia, kaluwore ni kindeno ne nitie tungni mang'eny mar mondo mi piny Kenya oyud lokruok. Ne wan ji auchiel kano wachako. Mane en Raila, mane en Mwite, mane en Orengo, mane en Manyara, Gitobi Manyara, mane en an tae bang'e wakele Mukila Kitui. Iwinjo. Nyong'o osemako lemo mopogore opogore mag telo. Nyong'o osedache siasa ka ja od bura kendo kaka jatend migepe magikone ochiew bedo gavana. Kom od bura ma Kisumu Rural ne omako bang' yiero ma higa 2002. Bende obedo jatend migawo mar thieth e kind higa 2008 nyaka higa 2013. E bwo loch gwenge, Anyang' Nyong'o obedo seneta mokwongo ma Kisumu kokalo e ombulu mar higa 2013. Lemo mar gavana ma Kisumu ne oyudo kokalo e yiero ma higa 2017 kendo osebedo kotayo kaunti no. Jopiny ma bende osebilo tende ni kod paro mopogore opogore. Gipime kod ngero mane joluo goyo ni sembe ipimo kod nyamin mare. Gik mang'eny ma gavana otimo kod mang'eny bende moko timo. Odwa tiye town side. Odoge reserve mar oko mar town. Bendo teme. Simba ok nyago e bedroom. Omiyo ka Anyang' Nyong'o chako gi Kisumu, to ma e bedroom mar Kisumu. Koro komiye tam mar ariyo, koro kodhi yawo bade, ogich bade bende dongo. Koro kodhi yawo bade, koro chopo Nyakato, chopo Seme, to koro chopo kuondego te. Edward Kochung, ma oseng'iyo Nyong'o chakre higa 1992, yango Nyong'o kod gik moko adek. Ka Nyong'o nodhi e tich mar minister, to donjo office manotiye treasury.
to yudo secretaries mosebedo secretaries mag other ministers. Secretaries go nokonwa ka wan gi Victor ni ng'atu ni en odonjo ofis ka sa 12 to wuok sa 3 gi sa 4 otieno. Nyong'o mako simb ng'ata ng'ata. Mano bende matama kako gine. Mano nyong'o. Mano to kata ano kanyal. Mano ta onge ng'ama seneno. Jowa masani kata obed mana MCA kata obed mana MP. En gi ji osiepe to ke yiere ni kinyen gi laini ariyo. An nyong'o laini ne pok no chenjo. Nyong'o lero ni siasa ok yot. Geno mathoth mar jopiny ni kuom jatelo ma omi ting' gi jopiny ogogo. Owacho ni pod ok oweyo chia mar bedo jatelo ema omiyo pod omedo jiwore mar telo e thuolo manitie mag telo mondo mi okony jopiny e yore mag dongruok. Erukamano jokanyana. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jatend migawo mar somo Ngire Georgia Magoha owacho ni en kod geno ni chenro mar somo ok bi chochni kendo kata kapo ni doho mamalo mogik e pacho kae oduoko ji e debe. Simfro Sokinda nigi ler mathoth. Odiochieng' mar 2 tok yango jatend piny manyien kod duol matayo yiero pacho kaeri IEBC kwe oduogo kendo oganda dok e ngimagi mapile. Odiochieng' makiny sikunde iyawo kendo. Jatend migawo mar somo Ngire Georgia Magoha owacho ni migawo mare oseikore makare mar neno ni sikunde duto mag piny owacho oyaw kochakore odiochieng' makiny. Magoha owacho ni ponono ni doho mamalo nyalo biro duoko ji e debe ber mondo jopuonjre kik dog pacho. If the children are already in the boarding classes, in the boarding schools, and those boarding schools are to be used for a day or so, those children will not be taken home. They can, for example, be told, for this day, you just play games and remain in the hostel. It's much better and easier to deal with it that way. Ewi chenro mar lai manyasani mar somo mano mar CBC, Magoha wacho ni migawo mare oseloso ikruok makare ne chenro ni. Most of the counties in the central region are at over 90%. Most of the counties in the Nyanza region are also over 90%, followed by the eastern region and the northern region. Globally, we are basically at 75%. Kaka yo mar goyo riti mar tieko tiyo e migawono, Magoha bende nokawo thuoloni mar goyo mos ne jok ma osechwanyo e kinde duto manotiyo kaka jatend migawo mar somo. Ka osigo tiyo nyaka chop jatend piny manyien cham muma. I want to say without any fear of contradiction that if any of those jokes went to the wrong side, that was not the intention, and my apologies to the general public about that. There is nobody who is perfect. I believe that in order for me to have been given the opportunity to serve in this capacity, it was purely by the grace of God. Skunde nolor tarik 2 dwe mar 8 higani ne ikruok ne yiero maduong' mane otimore tarik 9 dwe mar 8 higani. Simfros Okinda, Ramogi TV. To kapod wantiere wechego motenore kod somo en ni jopuonj wacho ni giseketo ikruok makare ma otelo ne yepo mag sikunde sama moko kuom jonyuol to podi nitiere kod ywaka. Juma ne oloso kod moko kuom jokanyo mag somo e seche ma bende jopuonjre dok e skunde kochakore odiochieng' ma kawuono. Ng'wech mar kampen mar siasa nyocha ogik e debe kendo sikunde ne olor mar chiwo thuolo ne yiero. Koro jopuonje kaachiel kod jonyuol kwano mana seche kapok oyaw sikunde mano lor motelo yiero maduong' chieng' tich 2 ma juma mokalo. Ikruok e skunde chalo nade? Hivi leo nimekuwa skulini pamoja na naibu wa mwalimu mkuu wangu. Tuko tunaandaa ratiba ya jinsi tutakapofungua shule kesho. Tuko tayari kabisa ili wanafunzi waingie shuleni, kwani muhula umekuwa mfupi na tukiendelea kukaa nyumbani wanafunzi wataathirika katika mitihani. Jokanyo jiwo jonyuol mondo kote nyithindgi e skunde ka gigeno juko kalendano mar somo wabedo sirochre kuom thuolo mokalo. Sani kendo nyuwani e siasa kendo weche mag siasa nyomiyo ochako lor skunde abruptly mochako affect skunde wa koro nyobedo ni yaw lor en gombo wa kaka jonyuol kendo mai chung mar National Parents Association ni mondo jonyuol release nyithindo doge school. Jonyuol release nyithindo doge school kiny nikech ministry temo mondo wajuk education calendar mondo ring kaka no ringo chon. Wan kaka jopuonj
nocho ningo yao sikul tarika paga beach to nyo chore nyaka tarika paga boro maen kiny. Ado wacho ni wan kaka jopuonj wa ikore mar dok e sikul mondo wadhi watieg nyithindo kaluwore gi tam machuok kendo mondo nyithindo dhi otim penj dwe mar 11. Kata bed jatend migawono mar somo ngire George Magoha oyango ni sikunde ok bilor kendo kaluwore kod ombulu mane ochor kuonde moko, jonyuol moko pod kwayo thuolo mar ikruok. Koro nyithindo dhi yepo kaka dwarore, lakini kaka wang'eyo serikal pangone wakia, lakini ginyalo songesha nikech be wan wachandore kaka wanyalo yudo pesa. Pesa be yudo tek, lakini watemo njia te kaka wanyalo yudo pesa mondo nyithindegi odhi skul. Jopuonj moko nyokono jonyuol ni mondo school fee balances ni FRS giting apana. Wan kaka jonyuol wakwayo ni kik mondo wakas jonyuol kod wach fees nikech nokor nyithindo dala mondo omany fees. Nyithindo ogol dala, ogol duogo dala mana mondo mi ochiw nafas mondo tim weche mag yiero mantimore e sikunde. Jonyuol bende nyiso luoro margi ewi arita ma jopuonjre ka giwacho ni liet mar siasa pod nie yamo. Dwaher nyiso mana sirikal ni sama nyithindo dok e sikul, security maggi wagombo ni mondo bed ensured ni skunde war protected, kendo sama nyithindo dok e sikul wagombo ni mondo kik harassment moro bede e towns magwa. Jopuonjre kod jopuonj geno reso thuolo mane okethore e kinde yiero ka sikunde yawo odiochieng' makiny. Jopuonj nigi ikruok, jonyuol mathoth bentie kod ikruok. Kata kamano, gima miyogi kibaji en omendano mar somo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, sa 4 otieno. Tiedero, ngeso ka ngeso, sa 11 odhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, sa 10 odhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, sa 4 otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Modh pi ma ok tin ne glese 8 pile ka pile. Ka dendi ni kod pi moromo, pien dendi biro pichni. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Edwin Okoth ka Nairobi. Ma Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Adoro mana
Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duond polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malik madongo waseneno ka jawaro chungo e thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV. Adona kwainia kumng'wono mar Kristo Yesu mondo iket wenda mar Nyasaye ma janyalo nitie. Kidiyo star 811 star 3 Parnia Ramogi TV e od jowende duto. God bless you. Nyalo kod tekoni. Ramogi jwango yawre kendo machiegni waseyudo weche manyien mag tucho kuonde mopogore opogore manochokore odiochieng' manyoro ka odiochieng' makono bende waiko ni weche ma opogore opogore rakni machiegni ka intiere gwenge mopogore opogore ka intiere Oboch kilo kanyo rwakni machiegni gwenge ma Kisumu Nyamasaria wacho ni Molem kacha bende jogo maneno wachiel kachiel jogo mantiere KCT e chuny boma ma Kisumu eruka manya kuom keto Ramogi TV pile ka pile okinyi ma kawuono ka wantiere YIERO higa ni mar 2022 rwakni machiegni anyinga Cleophas Oluoch wanono mana gazet okinyi ma kawuono ka iwuok kanyo idhi mana chiro mbero kanyo tiwuok ko tika mana gazet momori banka waselidho ni maleng'leng matiere e kacha momori tinyiewo mokumori bende wacho odiochieng' machielo ka wakilono mar gazet wagoyudo thuolo mara kelo ni twak ma kama bende achiel kachiel mane Ramogi TV gig duto matimore warango kendo wanonogi e yo moro makare okinyi ma kawuono antiere kae kod Joyce Duor ma bende osekelo weche manyien wada mana nono gazet ma The Standard kod mano mar Daily Nation weche mage momipek mage mosebedo kanyo katimore paw siasa wanono weche siasa mopogore opogore sani mantiere kar kae wada ni warangi e gazet mopogore kata kamano Joyce machiegni. Ero kama na inya Cleophas kawuono wiyo wil gi jo Katuoro donga kanyo. Jo Katuoro 5 ways kaje duto ka nitiere wan mana korgi kanyakla lakini wacho ni jogi neno kata ka gintiere jogo mantie Katuoro nitie jok mane Katuoro daraja ma Katuoro kacha ka wanyingo nitie nyaka joma ni kapuothe kapuothe jogo mantiere kiwuok duka kukeyo ka jogo man Kisumu kurito penga jogo chiegni neno wa projector wago nwero kamano ahinya johera mag Ramogi TV kamoro amora ma untiere okinyi ma kawuono kendo warokni machiegni sen wadanono gazet mar Daily Nation ka wachako gi gazet no mar Daily Nation okinyi ma kawuono inyalo nene kanyo ite mokwongo mano mar Daily Nation mano kama ntiere wach mondo ikanyo makoro nitiere aduoka mantiere kake kacha malo kanyo wach momipek sikunde yao wach maduong' ahinya momikanyo jotelo mag IBC aduoka magisebedo kage kacha ni kora ang'o mane otimore wano kirwa oko noko kitwa ka achiel Chebukato biro gi moro ne gidwa ni mondo nuo yiero ni oyud kacha ndoge mochopo ata malo 50 mondo nuo yiero mago weche matiere kacha William Ruto romo mare manyoro bende ntiere kanyo ka wacho ni kore en gi jod bura mathoth ahinya od bura ma pacho ka weche chalo nade Joyce wachak gi mar IBC ni koso dhi e sikunde moyaw gi nikech en magi duto gik ma dikelo natwa kanyo koromo kanyo sachiel gi nus wanya chako gi wachni mar IEBC kalure ni wachni mar IEBC e wach maduong' ma bende jo Kenya nyaka sani oketo wangi ni gidwa neno ni tang'o matimore ka IEBC kalure ni sani nitiere pogruok e IEBC nitiere pogruok e kin commissioners ang'wen mago mag IEBC kotelnegi kod jalup jakom mar IEBC mano Juliana Cherera kaachiel kod commissioners mamoko adek ka bende nyaka sani mano jakom mar IEBC Wafula
Chebukati en koro olieko ni commissioners ang'wen masani koro gipogore gode paro ne dwaro ni ginuo yiero. Kata kamano commissioners ang'wen go to korka korgi wacho ni Chebukati e kinde mabende ne osewuok ayanga mar dhi lando duoko mag jaloche komno mar ten piny Kenya ni Chebukati ok noluongo gi kanyakla mar mondo mi gin bende giket wang'gi e duoko makama. Gino mabende korka korgi ne giwacho no ken gino maber ahinya, gino manyaka sani osekelo pogruok e pare kindgi. Par ni commissioners ang'wen go bende chieng' onogo monego bed ni ne ilando duoko mago mag jatend piny Kenya ne gipogore paro ka bende giwacho ni gionge tudruok moro amora kod duoko go mabende idhi land kod jakom margi Wafula Chebukati. Gino mabende nyaka sani wanyalo wacho no osemiyo jo Kenya nitiere kod aponono gin bende chunygi chandore ni tang'o matimore ka IEBC. Kalure ni IEBC mane waketo geno marwa kuomgi ni gitimnwa yiero e yo makare, to sani ka pogruok osechako keto kata osechako neno ka IEBC en gino manyaka sani wanyalo wacho ni miyo jo piny bende ponono nyalo bedo kod dang'ni matin. Nitiere weche ma koro ka gilieko mantiere macho makweth mag jo wacho ni commissioners maromo 7 mano moting'o ineno kacha 4 makoro sani obalo gi 3 manene kacha tolo manilando duoko makamago. Weche mantiere kanyaka sani jotelo giwuok oko e lela kendo gichiwo weche mopogore opogore. Nyakora Ramogi jongi manyaka wang'e ni ite mar 4 kod ite mar 5 mano mar gazet mar Daily Nation kanye momiyo pek mar wach kanye mantiere weche madongo matimore mane duolno mar IEBC kendo kirago kacha atamalo adi mano miyo William Ruto obedo jatend piny moyier mano tok yiero mokalo ni. Nena atamalo 50.49 mano e kwan ombulu mane oyudo duto. Kuom ombulu duto mano luti nen kanyo kod kwan ombulu maromo milion 7.1 kata Odinga e thuolo mar 2 kod milion 6.9. Wacho ni pogruok mana maromo 200,000 manitiere kindgi kanyo. Ka koro jotelo mag IEBC ahinya jakom mar IEBC Wafula Chebukati koro lieko kanyo ni nyaka sani Joyce gino mosebedo kanyo katimore jo kata commissioners 4 ne medo se kendo ne temo kwae mondo kata nokone ni mondo mi orang kaka duoko duto mantiere inyalo ket kaachiel e yo makare mar neno nikech kaluwore kod joma moko wacho ni gine gichuno giluongo ni runoff mondo dhi onuo yiero mano kaluwore gi kwano ombulu mantiere kacha. To kwano ombulu makamagi mane Juliana Cherera wacho ni notime yo moro ma opondo mano ite mar 4 kod mano mar 5 mar Daily Nation. Par ni bende odiochieng' ok en odiochieng' manyore en koro odiochieng' manyocha mane Juliana Cherera kaachiel kod commissioners mamoko go mano moting'o Justus Nyang'aya wantiere kanyo kod mano commissioner machielo Francis Wanderi kaachiel kod Irene gin bende ne giwuok ka koro gitemo goyo kwa ne giwacho ni kaluwore kod duoko ma bende Chebukati ne ochiwo atamalo makamago nokala atamalo 100 gino bende nomiyo jo Kenya wuok oko mar goyo kwano margi. Kata kamano kwano makamano jogo magin ponono wanyalo wacho ni gin jogo ma nigitiere kod lony mar arieya e wechegi mag kwano gin bende ginyalo wuok oko ginyiswa ni kwano makama en kwano madonja diera kose ang'o matimore. Kaluwore ni wach makamano bende ang'eyo ni jo Kenya podi penjore ahinya ka bende en adiera. Kata kamano kata parni kaluwore kod chochni makama kata pogruok ma bende nitiere kind IEBC kod kind Chebukati gi commissioners mage mamoko pogruok makamane manyaka sani omiyo sani koro chor nyime mano yiero monego bed ni timo mar governor e county ma Mombasa kod county ma Kakamega kaachiel kod kuonde chung' od bura mopogore opogore kaka mano mar Rongai e county ma Nakuru wantiere kod Kacheliba wantiere kanyo kod nyaka county no mano ma Pokot South mano komno mar od bura. Chochni makamagi kalure ni akia koro gima biro timore kalure ni IEBC onogo ema podi nyaka bag yiero kata nyaka ta yiero e kuonde chung' od burago kata yiero go mag governors. Pogruok makamano anaparo ni kora Cleophas onego bed ni gibedo piny giwinjore yo makare kalure ni kata jolony mabende nantiere godo nyore studio ne giwacho ni ginyalo bedo kod thuolo makare mar neno kata kaka ginyalo bedo piny kigin mar mondo mi gine ni gitieko ywaruok manitiere kindgi mondo gita
wechegi mag yiero e yo makare pacho kae. Nitiere gik mathoth ma nyaka IEBC kete okang' kata omiyo para manyime ahinya ka irango chenro mopogore opogore mag timo yiero mabiro. Nyaka giket odgi obed e yo moro makare nikech kata yiero ni ka gidhi time gidwaro wi commissioners gi duto mondo obed kaachiel. Commissioners gi duto 7 mano bende ka wamedo kanyo jatatije mano mar IEBC Hussein Marjan Hussein mabende nyaka bedi e thuolo makare mar tiyo kod commissioners gi duto e yo moro makare. Yiero mantiere manyime kanyo mabende ka giselero dibedo kata katimore kuonde chung' od bura mopogore opogore counties ma wanyacho ni mano oting'o kaunti ma Kakamega, Mombasa, West Pokot, Kitui, Nakuru, Meru nyaka buore Nairobi ka Embakasi South mano kwa Njenga ward. Mano pok otim yiero mar MCA kanyo kaachiel koda mano Mameru mano Nyaki West ward mano mantiere North Imenti mano kar chung' ma North Imenti gimantiere nyaka gibed kaachiel mondo girangi ni dhi tim yo machalo nade. Pek mag yiero mantiere kanyo mag oting'o kuonde kaunti 2 madongo mabende ne siro lwedo kweth mag siasa. Iwacho ni kanyo kuma ntiere kod Raila Odinga ni kod mbi ahinya e gwenge go ma Mombasa kod mano ma Kakamega. En gimoro ma warito ni odhi e yo machalo nade. Kata kamano weche thoth kae to ite mar 2 mano mar Daily Nation wach mantiere kanyo mimiyo pek kendo mirango mineno kanyo en picha no mar od bura mano od bura ma pacho ka kendo sani Raila Odinga kod Ruto girango kacha ni jok mage man gi kwan mamalo mag jod bura mag pogo lemo mopogore opogore mago mantiere e od bura ma pacho ka. Iwacho kacha ni Ruto bende kanose wacho kanyo ne ntiere kod jod bura koro maromo 160 kod 2 mano ka ipimo kod jowetegi mag Azimio man gi 159 kwan mag pogo gi dhibedo e yo machalo nade. Ka kaunti bende Senate kacha gipogo kombe 23, 24 ka kweth mar Kenya Kwanza ni malo kod 24. Azimio ni kanyo kod kwan senator madhi 23. Nyaka sani binge ni ang'eyo ni kwethno madonjo e telo nyalo gombo mar mondo mi obeda kod kwan jod bura mathoth ahinya e od bura mamalo kacha kaluwore ni wach makamano. Parni kwan mar jod bura manoriwo jod bura mabende oyiera matelo ne od bura mopogore opogore pacho kae kaachiel kod jod bura mago mag county kata mano midendo kod dongere ni woman rep. Parni nyaka sani gidwaro mar mondo mi gibeda kod oteku e od bura kacha kaluwore ni ka intiere kod kwan jod bura mathoth e od bura mamalo kacha chenro go mag ponono kalo chike e od bura kacha nyalo bedo mayot. Gino ma jalno ma en jatend piny thoro bedo kod nyalo mayot kwen gi kwan jod bura mathoth to chenro makamano dhine yo mayot kaluwore ni jod bura mage go biro sire yo makare. Nyaka sani podi gintiere kod ywaruok mathoth. Parni William Ruto e jatenda piny Kenya moyier sani kata kamano pok ochamo muma to ene ma IEBC nolande kaka jaloch. Kata bedo ni Raila kaachiel kod kweth mar Azimio to kwedo duoko makamano gin bende kata kamano gitemo mar mondo mi kata kaponi gichwalo bura makamano e nyim doho warito gino magibiro timo kaponi gichwalo bura margi e nyim doho doho okiro ko yiero jo Kenya dok e debe gin be gigombo ni gibed kod duol mamalo e od bura kacha gino mabende anyalo miyo gibedo kod teko mar ponono kalo moko kuom chike maginyalo bedo godo to kaka chenro gi duto magiyiero serumo. Mano weche ma pod nitiere kanyo ite mar 2 kod dhi ite mar 3 mar Daily Nation pod gin weche go mag siasa ka kod wacho kanyo ka mano riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya koro ni kanyo ka wacho ni maendeleo chap mano mar Alfred Mutua kaachiel kod jod bura moyier kacha duto kaluwore gi chik gin jo Azimio mantiere Azimio. Nyaka sani kwethno mar kata duond bura no mar mano mar Amason Jefferson Kingi mano manen gavana ma Kilifi kaachiel kod mar Alfred Mutua gavana machon koro Machakos bende giyudo jod bura kata ka gibed jod bura achiel giduto gimedo kwan mag Azimio e od bura kacha kwan pod ntiere kar kanyo. Romo mano bag nyoro gi Azimio bure Nairobi ka Raila Odinga noten kod Kalonzo Musyoka kod Martha Karua kendo giwacho ni pod gidhi nyime gi weche go mag doho ka giwacho ni kata kochopo sani kweth mar Kenya Kwanza motelo kod William Ruto kod mar Azimio motelo kod Raila Odinga gidhi chopo kacha wacho ni en amen magera ahinya madhi bedo e doho kacha ka kore rango ni bende doho biro wito oko kwayo kata ng'ur mar Azimio koso dhi wito oko loch
mar William Ruto mane olandi odiochienge mokalo. Mano gimoro morito waneni ite mar adek odhi bedo nade. To bende kapodi gintiere mane yuarruok makamano mar ng'iyo jogo ma bende nitiere kod mbi kata kwan mamalo mar jood bura e od bura kacha. Parni nitiere lemo 12 mago maga jogo mabiro donjo e od bura kaka jood bura mogwel. Manyaka sani kwan makamano wanyalo wacho ni gin bende gitemo mar neno ni giwalo ji adi od bura kane kaluwore ni kwan mag jood bura mowal kod riwruoge mag siasa kata duond buche mag siasa bende nyalo konyo e neno ng'ama nitiere kod mbi e od bura kacha kata oyo. Rombe mopogore opogore osebedo kata kadhi nyime ite mar 6 mano mar Daily Nation newacho kata the new sheriff in town hits the road. Mano William Ruto kokete kanyo ka weche mopogore opogore ni kanyo iteno mar 6 ne onene kacha ka oromo bedo gi rombe mopogore opogore tainya kata nyoro kane nitiere boma ma Nairobi kae Karen sigana bende mano kelwa kachiel kod Sharon Ong'ao kano rango gigi duto kaka ne timore counties maromo 47 manto kiero romo gi jotelo mano yier e counties gi duto mano mopogore kanyo gi MCA Marigadi Gachagua jalupne jalup William Ruto moyier koro biro vido thuolo bende maromo koda MCA makamagi. Iko mano wacho kacha ni tiyo kachiel koda migepe mopogore opogore kendo jotend migepe kachiel koda jotelo mag loch nanga kata kirango ruodhi kod jolupgi mantiere kor gwenge ok biene gimondo donje weche mag siasa. Mano kane oloso kane rango kit twak mano bedo kacha kantiere Karen kowacho ni jood bura bende biro yudo thuolo mar donjo e od bura kendo duoko penjo ma jood bura nego kuomgi nikech magi e jotelo ma ochung'ne wacho mochopo kacha mondo chwal duond oganda. Koro ka gin gipenjo kuom jatend migawo moro amora gibiro thuolo mar chopo kacha. Wacho ni gin chike moko mobiro loko ponono ochamo muma kaka jatend piny Kenya. To bende parni e romo makamagi e bende manokelo kanyakla jogo ma bende oyiera e telo mar kata oyombo kombe mopogore opogore e boriruok mar Kenya Kwanza bende ne en thuolo ma bende ponono wanyalo wacho ni en keto odgi kumoro achiel. Parni nitiere jogo ma bende ne osingnegi lemo mopogore opogore e bwo sirikal mar Kenya Kwanza kaponi gikawo loch. Nyaka sani wanyalo wacho kaluwore ni IEBC ne oyiere kata nolande kaka jatenda piny moyiera. Nyaka sani wanyalo wacho ni onyalo temo mar chopo moko kuom singo mane ochiwo ne jo siasa ma bende ne oriwore kode mano moriwo Moses Wetangula kachiel kod Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi odiochieng' manyoro no osechako luonge ni chief minister kata lemono mar prime minister ma bende wacho ni tok osechamo muma to en kaka jatend piny Kenya obiro bedo kod teko mar yiere kaka prime minister. Kata kamano ok wang'eyo ka chik oyiene timo kamano kaluwore ni gin achiel kuom jogo mano kweda ahinya wachno mar BBI mane chano mar kelo wechego kata keto yota e yiero wachno mar yiero jalno mapong'o lemono mar BBI. Kata kamano wabiro bedo kod jalony e studio mabiro leronwa yo makare kaponi ochamo muma kaka jatend piny Kenya e pacho kae ka bende chik oyiene mar loso lemogo kata mar walo ng'ato kaka e lemono mar chief minister kata prime minister mane osingo ne Musalia Mudavadi ka Moses Wetangula to nosingne lemono mar speaker mano mar od bura. Kata kamano nyalo wacho ni nyaka sani jo Kenya Kwanza kaluwore kod loch ma yando se yangnegi gisechako mar keto odgi kumoro achiel mano motelo ne William Ruto chamo muma. Jokoro moge jwang kae chamo muma biro chopo mano dhi luwore ni ang'o mantiere kar kanyo. Wacho ni ng'ur mane mosebedo kanyo ka ochwal e dono mar Supreme kata dono maduong' mogik pacho ka mano kochopo nyaka sani. Wechego mag William Ruto pod ntiere e kwan mano ito bokeno mar 7 inyalo yudo thuolo mondo kacha ka rango ni ne orengo kendo ne ok oyudo thuolo mar jokenya ne ok oyudo thuolo mar dok e wechego mag yiero tielo mar 2. Wacho ni no kala atamalo 50 no matin. Wacho ni kad dong piny mar atamalo 50 jokenya sani korene dok e yiero ma inuoyo. Mano kantiere kanyo sigana mondi kanyo kaka Odinga kachiel koda Ruto osebedo kanyo ka yudo kwano ombulu ma opogore. Wacho kanyo bende yiero mar 2017 gi yiero masani ntiere kwano ombulu maromo nade ma oganda oyudo gi ma bende oganda owito yiero mopogore. Kaunti ma Mombasa ni kanyo Raila Odinga koro nowito kwano ombulu maromo 77,794. Mano iteno mar 7 ni kanyo. Ka chiel kod kuonde mamoko Mandera mano Raila Odinga oyudo kwan
ombulu manyien mago moyudo yiero ni sani mano ka orango ni oyudo 88,000. Ruto no owito 84,000 kirango gi yiero mokalo. Ne gidhi e yo machalo nade. Nitiere kuonde mopogore opogore ma jochungi obedo ka wite ombulu, to ahinya e kaunti ma Bungoma kod mano ma Kakamega, Raila Odinga owito kwan ombulu mathoth maromo 139 kaunti ma Bungoma 506, 125,300 mano kama Raila Odinga owito ombulu ka Ruto koro yudo kwan mamalo mar ombulu moyawo 100,000 e kaunti ma Bungoma, 77,767 e kaunti ma Kakamega. Matiende nang'o ka inyalo mana range kampen nogo kuonde gi duto kendo oganda ngi kacha mag sero ombulu kuonde mopogore opogore. Ang'eyo ni kura no kata kwan ombulu ma bende Raila ne olalo kowuok e gwengego mag masawa mar piny Kenya inya to e kaunti ma Bungoma. Kaunti ma Bungoma kacha nyaka sani kiwacho kanyo ne kaunti ma Busia, Kakamega, Bungoma kaachiel kod Vihiga. Mano jatend piny moyier mano William Ruto noyudo kwan ombulu mag 217,118 ma bende king'iyo mano ne en kwan wanyalo wacho ne en kwan ombulu mathoth kata en kwan romre kod kwan ombulu ma bende ne giyude higa mar 2017. Ang'eyo ni Ruto ne oyudo kwan ombulu mathoth ahinya to kawuok e kaunti ma Bungoma kaluwore kod kaka yande oketo Moses Wetangula osire lwedo. Mano momiyo bende parni gwengego mag imbo mag Kenya osebed kiwacho ne en gwengego ma ponono Raila Odinga osebede kod mbieyo kinde malach. Te yiero ma higa ni waneno ka weche opogore kaluwore ni Ruto bende kaluwore kod kaka gisebedo ka gitimo kisera mar ombulu kata kaka ne gisebedo ka gitimo kisera mar ombulu e kor gwenge ma pacho kae oyudo kwan ombulu mathoth. Gino ma bende wanyalo wacho ni ne en lal maduong' ne jo Azimio la Umoja kaluwore ni mag ombulu mathoth ahinya ma bende ne giwito kowuok e gwengego mag imbo mag Kenya. Kata kaunti imbo mar Kenya, kaunti ma Siaya, kaunti ma Homa Bay, Raila Odinga nowito ombulu, kaunti ma Kisii Raila nowito ombulu maromo 9,000, kaunti ma Kisumu ne oyudo kwan ombulu maromo 50,000 mago ombulu manyien mano oyudo kanyo kirango giga mokalo. Kaunti ma Siaya mani kaunti mowuoke ne owito ombulu maromo 4,620 mano ka ntiere kar kanyo. Kaunti ma Vihiga kama Musalia Mudavadi wuoke no wito ombulu ka Ruto no yudo kwan ombulu mamalo ahinya maromo 49,000. Kama chielo kanyo bende mano wito ombulu mano kaunti ma Kericho kod mano bende ma Bomet no wito ombulu kama mamalo ahinya. Kaunti ma Nakuru Raila Odinga no yudo kwan ombulu mathoth kirango gi yiero mokalo. Mago duto mantiere kar kanyo kod mogi jwang' puro dhi mana nyime. Ite mara 8 mara 9 mago jok ma uso kiwacho kacho ni koro nitiere kwan ma opogore opogore mantiere ka. Ni wacho kanyo ni Mudavadi kore ma dibedo chief minister kata thuolo mar prime minister mano kantiere kuonde mopogore opogore. Kata kamano ANC mano duol bura mochung'ne ma jatende en Musalia Mudavadi ochwalo nyinge mopogore opogore. Wacho kanyo ni nitiere CAS mago e gik ma koro rango ni gik mage madhi bedo kar kacha ma tend migepe mage madhi bedo kacha ka ikawo. Nyaka sani ong'e maber ni jakom mochung'ne Public Service Commission mano Anthony Mushiri ma bende nyorno to kod jofwambo ka nitiere kar kacha chenro mopogore opogore. Jogi madwaro kombegi, jogo mantiere gi kombegi sani nyaka gwe tao mondo mi jok mamoko bende thuolo mar oro kwayo mopogore opogore mag rango ne sirkal madhi donjo manyien. Piny owacho midhi los manyien idhi loso yo machalo nade. Jogo madwaro oro kwayo ochako oro kwayo chon. To bende kinde ma bende mano jakom mano mochung'ne duola mar jotije piny owacho odiochieng' manyoro e kinde ma bende ne otwak kod jofwambo nowacho ni thuolo mar tich mar jotend migepe motelo ne migepe mopogore opogore pacho kae biro rumo e kinde ma bende sirikal mane telo sani biro rumo. Matiende ni tam margi biro rumo tok mano. Kata kamano nowacho ni giduto gintiere kod thuolo mar oro kwayo mar pong'o lemo mopogore opogore. Mak mana ni ne giwacho ni gin kaka jogo mochung'ne jotije mag piny owacho gibiro wanyalo wacho ni gibiro piethogi e yo makare mar neno ka jalno oromo mar pong'o lemo makamano kata kama bang'e wacho ni tok piedhogi to jogo magiyudo ni oromo gibiro chwalo nyinge makamago ne jatenda piny moyier mano masani en William Ruto kaponi obiro chamo muma kendo parni gin bende giloso chenro no mar lokruok mar sirikal mano kowuok e sirikal masani kadok
donjo e sirikal machielo. Gine ma gichung' ne neno ni chenro ma kamano dhi kare yo maber. Ka bende ne giwacho ni gibiro neno ni chenro no mar kawo kata mar loko sirikal ma pacho kae odhi mbele e yo makare, kalure ni gin kaka jotije piny owacho gino ma bende gikete ong'ala manyime en neno ni jopiny oyudo services makare maonge chochni moro amora. Ka bende ne gichiwo chenro 9 ma bende giwacho ni ne gisechwalo ne sirikal mawuok e telo kaachiel kod sirikal no madonje telo mar neno ni onge chochni moro amora mobedo e kinde ma bende koro piny Kenya ikore ne telo machielo. Maogi bante kanyo koro moge jwang kendo mago nitiere ite no mar 10 koda ite machielo mar 11 yudo gi kanyo koro moge jwang ka koro kanyo ko machielo ite mar 12 oket wenge jo Kenya mopogore opogore mane nitiere kacha. Iwacho ni mano konyo jalup jatend piny Kenya masani ma en jatend piny Kenya moyier William Ruto e gigo mopogore opogore. Mano ite mar 12 mano mar Daily Nation kowacho kanyo ni nitiere wengi mopogore opogore kineno kanyo oganda jo Kenya man kanyo. Nitiere jakom mar UDA Johnson Muthama, jagoro maduong' duond bura mar UDA Veronica Maina, Gavana machon mano ma Turkana Josephat Nanok ma ben nen director mochung' ne campaign mar William Ruto. Jalonye weche mag ohala nitiere kanyo David Ndi, nitiere Daktari Irene Asienga mantiere kar kanyo, Davis Chirchir mantiere kar kanyo, Linda Musumba mantiere kanyo kaachiel koda Eliud Owalo. Mane komiti mantiere kacha put manoket koda jalup jatend piny Kenya masani William Ruto moneno ni odonje telo. Kairango campaign mosebedo kanyo are wacho ni thuolo mokalo nyaka sani magi jok mane obedo kacha ka konye weche mag campaign, ote mopogore opogore ma ore mbui gigo duto mantiere gitimo tich mapek ahinya maneno ni oyudo koma kamano. Ka bende wacho kae ni jogo ne oneno ni gipango okenge kata strategies kaachiel koda chenro kaachiel koda chenro go mag campaigns kaachiel kod oro ote mopogore opogore mar neno ni William Ruto odonjo e loch. Kata kamano nyalo wacho ni ne gitimo tich matek ahinya kalure ni nyaka sani kalure ni IEBC nolando Ruto kaka jatend piny moyier matende ni ne gigoyo piny ahinya mar tero loch ne gina kata miyo jalup jatend piny Kenya mano William Ruto ema oyud loch makamano. Nitiere weche mana kanyo bende piny kanyo nitiere wacho ni mano office no mar ombudsman e county ma Meru kanyo Florence Kajuju ma bende koro nitiere apis no makoro bedo karango weche mopogore opogore kaka tiyo ne oganda dhi e yo machalo nade. Florence Kajuju ni kanyo kendo opuoyo IEBC kuom tayo yiero e yo moro makare. County ma Tharaka Nithi wachore kanyo ni Azimio ne oremo koyudo kom moro amora mane county no ma Tharaka Nithi. County ma Mombasa ikwayo jodak makanyo mondo med mana nyayo kwe e kinde gi kata tok yiero. Kamket mano mantiere county no ma Baringo koro oro puoch gi pak ote mage ma oro kanyo ne jalup jatend piny Kenya kata jatend piny Kenya moyiera William Ruto. Weche mantiere kar kae piny kanyo Joyce inyalo wacho ang'o sani ka watieko? Nyaka sani wanyalo mana wacho ni jo Kenya med mana nyayo kwe mana kaka jodak e kaunti ma Mombasa ijiwo mar mondo mi owuog oko obeda kod kwe kinda kata tok yiero kwe kende modware pacho kae. Kamket kata kamano bende ne waneno ka jotenda pinje mamoko osewuok oko mar oro ote magi mag puoch kaachiel kod paka ane William Ruto. En gino makare kila ng'ato nitiere kod ratiro mar timo gino mohero mano tok yiero. Nyakoro moge jwang' weche nitiere kae kendo kairango nitiere ite mar 16 warengo mana ka nitiere Katun machinglo moro ket kanyo wanyaneno kanyo ite mar 16 okete kanyo wacho ni it's coming home Azimio ndeke kanyo 7 will vote on this. Wacho ni koro en mana yiero wacho ni kochopo kacha nitiere rombolo manyaka koro gigo ni jong'ad bura mage mantiere kacha mano Martha Koome picha machalo mare mantiere kanyo kaka machielo kacha nitiere dot moro kanyo madhi ka gima lorore. To bende nitiere jang'ad bura moro machalo ng'ama lidho ng'iyo ng'ato ma pono no wuok e kona moro kata e korido moro. Kalure ni nyaka odiochieng' manyoro mano doho maduong' mogik e pacho kae bende nosechako ikore kalure ni jo Azimio noselieko ni gibiro chwalo ng'ur margi e nyim doho. Gino mabende chik oyienegi en ratiro margi kendo ja Kenya moro amora kata in Cleophas kapo ni ok imor kod yiero inyalo mana chwalo ng'ur mari e doho kacha mak mana ni nyaka ibed kod ground motegno mar chwalo bura makamano kata ng'ur makamano e nyim doho maduong' mogik.
Kapo ngoro makamago ntinye koro Ramogi jwang warito kendo kaka Ramogi TV kadiponi ochopo kacha edono wabiro thuolo bende madhi kacha mara timo kendo kelo nu weche duto matimore achiel kachiel mana e Ramogi TV. Gik mathoth bedo kanyo katimore koro nyaka sani. Yiero mano nego timore e kaunti ma Kakamega kod mano ma Mombasa nyaka sani koro chor nyime ma kelo ikruok bede yo machalo nade ka nyaka sani wach mantiere commissioners mopogore opogore nitiere pogruok mano e duolo matayo yiero pachoka mano mar IBC kendo koro bende kirango gi kacha penjo maduong' en ibiro timgi karango. Wacho ni ka pogruok ma kamagi osebedo kanyo gibiro rumo karango kata kopogore gi pogruok goduto gima nyaka warangi en ni bende ikruok teyo makare. Wacho ni arita kwe mag apisas mag IBC osebedo e yo moro makare ka moko bende koro bedo sani ka igeto gi yore mopogore opogore. Ma en okang' makare mano ka ukoso oganda jo Mombasa pod medo mana rito. Apa ni en okang' makare kaluwore ni bing'eni gimoro amora kitimo kata duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC ok nyal bago yiero kama onge arita kwe makare. Gimokwongo mabende giketo ng'ala manyime en arita kwe mar jogo mabende gindiko mabiro telo ne chenrogo mag yiero e kuonde mopogore opogore mibiro nuo e yiero margi kendo kaluwore kod ng'ur mabende gisiko ka gichwalo ni moko kuom commissioners mag gi ikwedo, moko kuom gi ibuogo ngimagi ahinya to gino mabende miyo gi luoro maduong' ahinya en nek mar Daniel Musyoka mano mane en returning officer mar Embakasi East. Gine mapono nyalo kelo negi buok kendo ginyalo bedo ni gintiere kod gombo ni obila otimo nonro margi mapiyo mar yango jogo maponono ne onego mano Daniel Musyoka mabende ne en returning officer mano East Africa School of Aviation e kar chung' od bura ma Embakasi. Aparo ni jogo maponono pok odhi e yiero mago jo Mombasa, pok oyiero gavana jo Kakamega, pok oyiero gavana margi kaachiel kod kuonde chung' od bura mopogore opogore onego bed ni gibedo kod horruok. Oket arita kwe makare kaluwore ni arita mar kwe ok en mana mar jogo kende matiyo ka IEBC, gin nyaka mano mar jogo mabende dhi luto ombulu. Ka adiera ponono lwasi ok ber kata ng'ato ok nyal wuok oko mar dhi luto ombulu, miyo ber kiredo chal mar arita kwe e gwenge duto kama bende pok obag yiero mondo jo Kenya e gwengego odhi luto ombulu e yo makare maonge chochni mora mora. Kata obedo ni nyaka sani IEBC pok ong'ado bura ni biro nuo yiero makono kata tichadi kata tarik mane. Parni migawo mar somo bende wacho ni kata obedo ni biro nuo yiero makamago to kobi chocho chal mar somo. Gima koro dhiera kaluwore ni kuonde mathoth kata centers mag luto ombulu thoth gibedo ga e kuondego kata e skunde, obed skundego mag primary, moko timore nyaka e skundego mag secondary. E kindego ma somo ok ochochi kata ok oduok jopuonjre dala. Koro akia ni kaka chenro mar yiero biro dhi mbele ka jopuonjre nitiere skul. Kata kamano jatend migawo mar somo mano George Magoha ne wacho ni e kinde mibago yiero kuondego jopuonjre biro mana bedo e skul kacha, moko kuomgi biro bedo kuondego mag nindo kaka hostels kata itero gi oko mar mondo mi gituge pap mar mondo mi chenro mar somo kik chochni e kinde mabende ibiro bagi yiero machielo. Nyokora Ramogi jwang mabeni mano osebedo thuolo mag jumbe ariyo arene IBC chak chenro gi duto mag yiero ka koro nyaka sani wadhi kanyo ka waseyudo duoko mano juma achiel tok ka yiero osebagi e pacho kae kendo koro gik makamago wayudo kanyo ite mar 18 mano mar Daily Nation okinyi ma kawuono nitiere oboke mopogore opogore mondiki maginyalo bedo kacha ondikne jotelo mopogore opogore, migepe mopogore opogore ka koro nyaka kanyo wada mana rango ni ite kanyo ma nitiere oboke mondi kanyo ne wechego mag IEBC wacho ni yiero nego bed ni timore e yo machalo nade mago mantiere malo kanyo. To ng'ato penjo kanyo ni ere kaka ibiro par telo mar Uhuru Kenyatta mane penjo mantiere kanyo maduong'. Oganda wacho kanyo ni weche mag CBC nitiere kanyo, chwalo weche mag sitima e sikunde kaachiel kod weche mag tiyo kod KDF mago jolweny mathurka mag rango ni arita kwe e pinje mantiere kod tong' kod piny Kenya ni e yo machalo nade kaachiel kod tieko grube mopogore opogore mag jonjore mantiere piny Kenya kaachiel kod ting'o rang'iny mag bombe mopogore opogore kata e gwenge ma Kaluo bende oganda ni kacha ahero sani en boma ka irango bombe mopogore opogore mantiere Kaluo kacha nitiere apeini molosi, nitiere lights mulika mwizi masani nitiere kacha, nitiere wechego mag
okumba mag thieth ne jopuonje mopogore opogore kaachiel koda ka keto thuolo mag okumba mag thieth ne nyithindo bende mantie skunde ma opogore opogore magi duto ka ibiro parego. Mano oboke mantiere kae mondiki, kendo mae en ote ma oor kanyo kod Jeremia Mutisia, jadak ma Nairobi, kaachiel koda Githuku Mungai mawuok kaunti ma Nairobi. Wach mak ambe abiro pare kod wachno mar bero apeyni kaluwore ni sani kata ka iringe chuny boma ma Nairobi ka waseneno ka nitiere lokruok mathoth ahinya. Par ni jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta osebedo ka kata e chenro mage mogika kata e tielo mage mogik e kinde ma bende otelo ne jo Kenya ne otemo wuotho e kor gwenge ma pacho kae komedo bero moko kuom projects ma bende ne ochako. Par ni kaunti ma Mombasa bende ne olimo Mombasa mar mondo mi oket e yo makare chenro go mago mag dongruok ma bende nochako. Gigo ma bende nyaka sani wanyalo wacho ni jopiny biro pare godo e yo makare kaluwore ni jatend piny ka jatend piny thoro bedo kod gino kata nyalo bedo kod gombo mar weyo chien gino ma jo Kenya kobedo piny to wacho ni chenro ma kama nodhi kare e kinde ma ponono jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne otelo nwa chakre higa mar 2013 nyaka higa mar 2022. Mano emomiyo en be nyako kasre jopiny obiyo pare maber. Nitiere weche makoro kata kipare maber, nitiere mamoko bende ibiro pare go e yo moko ma ok ni kare kaluwore kod report manogol kod mano janon buge piny owacho mapacho kae, mano Auditor General, ka nitiere weche mano wacho kanyo ni nitiere penjo mane ogol ni nyaka sani chudo mag omenda mopogore opogore mosebed kacha kae chudo ne gin maromo nade, to kata ne oyud kanyo omenda madhi milion 500. To penjo kane openji duoko mane ochiw kowuok kuom kar jot mar jatend piny Kenya nowach noti kode kuom nyiewo nyamburko. Mane wach mantiere kanyo noti kode nyiewo nyamburko. Kaka machielo bende iwacho kanyo ni kata e kinde mane Mwai Kibaki nitie jatend jotije ma pacho ka jotije ma piny owacho mago mag rango public service kanyo jatelo mandi kanyo no ni Francis Mudhaura, gino mano wacho kanyo ni weche mag omenda gi bende nowach ni nitiere mabalang' moko noti kod giyo machalo nade maling'ling noduogo nono ni notigo kuom puonjo nyithi owete gi Kibaki kata nyithi nyimine gi Kibaki e pinyno mar Australia kuom higni madhi 4 ka gintiere mbalariany mopogore opogore e pinyno ma oko mano pinyno mar Australia. Koro kata ka iparo gigo mabeyo duto mosebedo kotimo, maricho bende mosebedo kokwake, mano moting'o nyaka pek mar nengo mar ngima kata nengo mar ngima moidho, mago duto pod ibiro pargo mana jatend piny Kenya makoro thuolo mare mar bedo apisi dhi karumo, mano Uhuru Kenyatta. Kata kama ni wacho gani gimoro amora mantiere kod berne nitiere kod rachne be ponono magi gik maricho ma jo Kenya biro pare godo kata mabeyo bende nitiere mano moriwo nyaka keto chenro mar ka joma mine mapek dhi konyore ncha gikonyore nono mane buo chenro no mar Linda Mama ma bende nokonyo ahinya e duoko piny kwan joma mine ma ponono wito ngimagi e kindego ma ginyuola kata kwan mar nyithindo ma wito ngimagi e kindego ma inyuolo gi. Ber ma bende wabiro paro godo tenda jatend piny Kenya mano mar 4 Uhuru Kenyatta, mano nyaka Ramogi Jong kumora mora mineno wa into ibiro pare jatend piny Kenya mar 4 Uhuru Kenyatta kod weche mage, nyalo bedo weche mabeyo kata weche go maricho. Inyalo oronwa ote mari e yorowa duto te mag tudruok mano moriwo nyaka SMS line marwa ma en 30600. Nyakora Ramogi Jong wantiere kacha warange moko matimore counties mopogore opogore e piny Kenya ite mar 20 kawadhi nyime nyaka iteno mar 20 kod 4 mago duto nitiere kar kanyo makoro wada mana rango ni gigo duto wabiro dhi e yo machalo nade. County ma Nyandarua nitiere jogo mapod rango kendo wacho ni Gashomba magachiel kuom jo bura mantiere kar kacha ahinya e od bura ma county mano ward no ma Njambini, wacho kanyo ni en achiel kuom jogo mosebedo kanyo karango thuolo mamalo mar bidhruok kindo ganda, mano ite mar 20 mano mag weche go matimore county ma opogore opogore. Koro nitiere weche matimore county mathoth mantie ka Joyce wada mana rango kanyo ma Kirinyaga ni gin mage Lamu, Nairobi, Nyeri, kato bende warang ni county ma Mombasa gin gik mage matimore, county ma Mandera bende mage mantiere kar kanyo. County ma Kirinyaga koro jaod bura moyiere kar chung' bura no ma Kirinyaga Central mano Gashoki Gitari
odiochieng' manyoro ne oluongo jodak ma kar chung' od bura mare kendo konogi ni kinde mag goyo ombulu oserumo, duoko osewuok, doguru e tich. Kik ubed abeda ni koro yuko jamna cha be oserumo. Koro en mana koro wuoguru kendo udog e tich mondo ugeru kendo uyud gigo monego bed ni utimo. Iwacho ni udhi nyime kod dak maru nikech mogo to nyaka inyiew, chiemo nyaka inyiew, jogi bende nyaka dhi nyime mana gi dak. Mano ka nitiere gik mathoth ma bende pod nitiere kar kanyo. Nitie jok moko ma pod odong' e thuolo moro wacho ni mana mara mor gi ilo to ok girang ni odiochieng' makiny pod ngima ma nyaka idagi. To kopogore kod mano ka wang'iyo kaunti ma Lamu, bende nyaka sani koro isingo ne jogo ma bende somo kata nyithindogo manitiere e nursery mano mar ECDE. Nyaka sani isingo negi ni biro migi kanyo chak manono kaachiel kod nyuka. Singo ma kama bende ochiw kod jalno ma bende oyier kaka governor e kaunti no, mano Isa Timami, ma bende sani okoro wacho ni chenro ma kamano biro chakore ayanga kuom thuolo mar odiochienge 100 ma bende obiro chako telo ne jopiny e kaunti no ma Lamu kaka governor margi. Ka bende nyaka sani osewacho ni skundego mag ECD kata kuonde mag somo mago mag ECDE mago maderoma 9,000 nyaka sani gintiere wacho ni oseketo okenge makare mag neno ni skunde makamago oyudo chak manono kaachiel kod nyuka ma bende biro mi jopuonjre go skunde. Wach makama paro ni nyalo jiwo somo e buo chenrono mar ECD. Par ni chenrono mar somo e buo ECDE nyaka sani en chenrono ma bende owe e tenda sirikal mar loch gwenge. Mane momiyo nyaka sani governors madonje telo nyaka tema ahinya mar jiwo somo mago mag jopuonjre manitiere e nursery kata e ECD. Kalure ni governors emonego be ni neno kaka kuondego mag somo bedo kod lwasi makare ma nyithindo matindo ka kodhi somo kacha to gisomo e yo makare. Kendo ang'eyo ni nyithindo mamoko ponono wuok e anyuola go mochando. Kaponono ka odhi e skul kacha koyudo chak moro, koyudo nyuka moro, omor ahinya kendo biro dhi mbele kod sombe yo makare. Kalure ni somo mar ECD cha ema ponono wanyalo wacho ni en basis kata en ground. Nyathi koyudo somo makare e ECD emobede mariek ponono kendo obiro timo maber ahinya e ngimane. Kalure ni kacha emipuonji ndiko, ipuonji gik mopogore opogore. To kata obedo ni osingo mar miyo jopuonjre kacha chak manono kaachiel kod nyuka manono, gima duong' ma bende nyalo gombo mar mondo mi governors otima inya to ka gitemo bero somo mar ECDE e counties duto ma pacho kae, onego gitema ne nono osara ma jopuonje mag ECD yudo. Kalure ni gine jopuonje matimo tich matek ahinya. Iyudo ka ponono nyathi dhi e skul kacha okia kata ndiko, to japuonj mar ECD kacha ema biro konye kendo kowuok kanyo ong'eyo ndiko nyaka nyinge, ong'eyo somo, ong'eyo nyaka kweno. Omiyo gitimo tich matek ahinya ma wach mar chulo gi osara bende onego bed ni keto ong'ala manyime mar mondo mi gin kata be ka gipuonjo to gipuonje ka gimor. Nitiere weche mopogore opogore mantiere kar kanyo. Kata Joyce, ka nitiere Mount Carmel kacha ni yudo nyuka moro. Koso nudhi mana madhe kama Masafi. Ne wadhi mana madhe kama Masafi kalure ni wan kinde manwa somo ponono somo e buo ECD pod ne onge e sirikal mar loch gwenge. Kata ka en ECD kamano wan nanga primary kacha waparo e kinde moko ido ka Mrs. Ukwiri gini koro wacho ni ati nyithindo koro kowuok e klas kik udhi ot udong' kanyo ka unyuka. Wadhi kanyo ka madhe to koro wacho ma kawo mana nyuka ni tibedo go kanyo. En nyuka mara en mokuol mara charcha. Ok en kata mar bel. Koro liet ko wangi to wangi. Nyakoro mege jwang bende no madhe kanyo. Ka untie jolomino kanyo jogo mantiere Panpieri e gwenge go Manyalenda kanyo bende ne oyude yo moro makare. Kata jogo mantiere Sega Township kodwa ne uru kane uyudo gigo mantiere kamano. Wadhi mana nyime gi weche nyakoro mege jwang wach mantiere kanyo. Kaunti ma Nairobi gimane matimore piny kanyo wacho ni apise buora idhi losi kendo ka oseketgi e yo makare. Mano ka irango sub county ma Starehe, mano kama chuny boma ma Nairobi ka nitie. Apise go dhi chwalo weche mag konyo oganda kendo winjo kwayo mopogore opogore mana machiegni kod oganda kamoro amora ma gintiere. Mano kaluwore kod jalup county commissioner ma county ma Nairobi ka mantiere sub county ni ma Starehe. Gino mowacho mana ite mar 20 kanyo, mana kama ne wantiere kar kanyo kor Mogajwang ka yudo thuolo mana mar range
nitiere kanyo wacho ni more offices bring state services close. Mano ka irango gigo mantiere kar kanyo en mar rango ni chenro ma kamagi ochopo ni makare. Mano Jacob Ouma weche ma kamagi nyalo chalo gigo mano miyo kel gik moko machalo kaka Huduma Center kuonde mopogore opogore ka giromo 50 kod 4 mano mantiere piny Kenya kae duto e counties giduto ahinya bende ka Nairobi ka gin gi medruok mopogore opogore. Mano nyiso ni chenro mag piny owacho biro machiegni kod oganda. En gima ber ahinya kaluwore ni joma thoth osebedo ka hawo services go kuonde maboyo. Gino mabende ponono jomoko kionge kata omenda mar wuoth kata fare. Chunyi nyalo tho kaluwore ni ang'o momiyo koro ati kod pesa mar dhi kuma bor. To koket apise mag piny owacho machiegni kod oganda, obiro ting'o malo lwasi mar piny owacho tiyo ne jopiny. Kaluwore ni gino mabende piny owacho athoro keto ng'ala manyime en tiyo ne jopiny e yo makare kendo neno ni jopiny oyudo services mantiere machiegni kodgi ma ok ni gihawo services go kuonde maboyo. Nyakora Ramogi Jwang' mago duto nitiere iteno mar Daily Nation ite mar 20 ite mar 21 nitiere wach kacha ma koro kaunti ma Mandera koro miyo wach. Kaunti ma Mandera jachung' e kaunti ma Mandera Nyakora Ramogi Jwang' nyaka ibed gi omuom maromo kata mohewo $700,000. $700,000 nyalo timo gang'o Nyakora Ramogi Jwang'. Inyalo nyiewo lope, inyalo chako ohala mopogore opogore. Ka in gi gig lupo inyalo lupo e nam lolwe kanyo ma Lake Victoria kanyo inyalo lupo. Siling $700,000 Nyakora Ramogi Jwang' ema koro kidwa chung' governor e kaunti ma Mandera nyaka ibed go kadhi malo. Wacho ni gitiyo gi milionde mondo mi gidonje e telo mopogore opogore. Mantiere nang'o Joyce? En gino ma ponono kionge pesa to tiende ni kata intiere kod manifesto kata sera mabeyo ne jopiny. Ponono kinyalo yudo thuolo makare mar telo. Mane kuma neno ponono siasa ma pacho kae nyalo chomo. Akalore ni kindego mabende ne jo siasa nitiere kisera mar ombulu. Jopiny nosiko mani yuknwa jam. Matiende ni kok inyal yuko jam ne yo makare to ponono kinyal yudo thuolo maber mar telo. To gino aparo ni onego bed ni lokore kinde mabiro mbele nikech iyudo ni wach mar koso pesa ni ema ponono miyo jomoko ma adiera intiere kod chuny maber kendo intiere kod sera kata manifestos maber kata lokruoge maber minyalo kelo ne jopiny to nikech nok mar omenda gino nyalo miyo ikoso dhi e debe. Kaluwore ni jopiny bende wacho ni ponono lwedo maonge gimoro amora ok inyal nang'o mana kaka iwacho kod dho Kiswahili ni mkono mtupu aulambi. Nyakora Ramogi Jwang' iteno mar 21 wach ma pontiere kanyo mana piny kanyo ka intiere wach kanyo ni a token to voters. En gimane ma imiyi mondo mi dhi luto ombulu. E gige duto ka irange mana piny kanyo irango nitie jochung' mopogore opogore mane laro kombe. Ahinya nitie mondi kanyo manuo ni Hassan Hache wacho ni weche mopogore nitiere kanyo tiyo kod omenda higa mar 2013 maromo $300,000 kaachiel kod yiero mane oluwe mano mar 2017 otiyo kod milion madhi $500,000 magi duto pok nokoyudo kom machalo kamano. Ka wacho ni yiero ma higa ni otiyo gi $700,000 mano wacho ni gigi duto $1 billion osechopo kanyo. Ka wacho ni gigi osetiyo go machalo nade $2 million otiyo go e posters kende. Ka wacho ni e weche makamago moting'o nyaka weche mag nindo kaachiel kod wuoth mantie ka gi kacha wacho ni kata kamano nokoyudo kom mane omanyo. Kaka machielo bende nitiere weche mamoko mosebedo kacha ka ochiwo ne jood bura mopogore opogore kata jood bura moro moyier kuonde chung' od bura mago mantiere kaunti ma Mandera wacho ni gitiyo gi matin ka gitiyo gi matin to $50,000 erango ni gigi duto odhi e yo moro makare. Koro chiwo omenda kinde kampeni moko maponi nitiere ka warango mana kaka wadatieko gazeti mar Daily Nation okinyi makawuono Joyce. Wachno mar chiwo omenda kinde kampeni ok apar konyalo rume pacho ka Cleophas. Kaluwore ni ang'eni thoth gino mabende rowere wachoga ni gimomiyo ponono gikawo pesa ni kiseyiero jatelo to onge kendo kumibiro nene. Koro giwacho ni kinde gi ma campaigns ema we wacham pesa ne kaluwore ni kosedhi e telo to kwachak wanene. Gino ma ponono nyalo bedo adiera kaluwore ni kaka wati kod ranyisi kaka Hassan Hache mabende kata obedo ni oloye otiyo kod omenda mathoth ahinya. Debe ni olocho
kata debe ni ene ma oyiere mano e kaunti ma Mandera kono. Omenda mathoth ma bende otiyo go ne do donje telo kacha to kendo gino ma ponono do dwaro no tim mondi en mar mondo mi odwoko omenda mano tiyo godo mondi eka oneka kotiyo no jopiny. Te kinde modwoko omenda neno to thuolo dhi kinde dhi adhiya kalure ni ka en yie tok higni 5 to nono otiyo kod higni 5 ge dwoko pesa ne ma onge gimoro amora kata chenro moro amora mar dongruok ma bende okelo ne jopiny. Kata kamano josiasa onego bed ni goyo kwano ponono ka ilaro komno mar MCA onego bed ni ginono mondi ni MCA ka MCA ichulo sara mar pesadi tada tiyo kod pesadi mar timo kisera mar ombulu ka pesa no ponono ni neno ni ichulo MCAs pesa matin ahinya to pesa mida tiyo go de campaigns thoth ahinya ma kata kochuli osara mar dweche kata dek to kinyal duoko pesa no. Onego bed ni gin be gigoyo kwano mariek. Nyokoro mogo jang kwano mariek kanyo daktari Jerry Ukelo wacho kanyo ni ati milion ditigi milion 700 yo machalo nade. Ote mare wacho kanyo ni nitie jogo man go sadie nam. Nitie jogo muketo mana wacho ni fish cage mantiere mana nam lolwe kata wacho milion 700 inya nyiewo go machalo nade. Weche mag bot gi mitiyo go kata kai lupo dong pod nyalo bedo kanyo. Nyokoro mogo jang milion 700 ng'eny raga ne kai dwaro jo siasa kida dhi chungi kaunti ma Mandera man bilion 1 no milion 2 kuome kanyo nitie mana mag posta kitego kanyo kuonde dak kuonde wuotho mopogore ichane yo machalo nade nyaka ibed gi sendi kiwuoko kanyo kidilaro koma kamano ka intiere kuonde mopogore Joyce akiani gazet modong ka nitie weche mag ohala weche mag tuke kachiel koda sikunde ma kore yawo sani weche mag sikunde ma bende yawo sani mana kaka jatenda migawo mar somo mano George Magoha wacho ni sikunde ibiro yaw akata wacho ni ondika ni schools reopen under dark cloud of a disputed election kata bedo ni yawo skunde nyaka sani kwith mar Azimio oselieko ni gibiro dhi e doho kapo nono ni gidhi e doho kendo doho wacho ni jo Kenya odoge yiero gino nyalo miyo iloro skunde kendo parni kuonde ma bende podi ibiro bage yiero kaka Kakamega wantiere kacha kod Mombasa kod kuonde chunga od bura mopogore kuonde go bang'e ni chochni e chenro mar somo biro bede kata kamano parni e higani ema bendi biro time penj 4 madongo e pacho kae mano koriwo penjno mar KCPE penjno mar KCSE wantiere kod penjgo e bula manyien mar somo mar CBC mano mar grade 4 kachiel kod grade 6 onego bed ni jopuonjre somo e yo makare mar mondo mi gibi gikal penj makamago jopuonje bende onego bed ni gikaso syllabus mondo e kinde ma bende jopuonjre dhi timo penj makamago to yudo ka gisetieko syllabus omiyo chochni makamagi wanyalo wacho ni nyaka sani oduoko chien chenro no mar somo to nyaka sani ang'e ni migawo mar somo ok nyal gombo mar chocho kendo kalenda mar somo kalenda ma bende no chochore akata no bedo kod chochni e kinde ma bende midhusi mar corona ne ng'eny ahinya e pacho kae kendo higani ema ne gintiere kod geno ni kochopo mano giko mar higani to biro yudo ka penjgo duto osetim kendo kochopo higa mar 2023 to koro ichako lu kalenda mar somo kako osebedo e higni mokalo chien ka corona pok nodonje pacho ka kata kamano ang'eyo ni migawo mar somo mano masani podi otelne kod jatend migawo mar somo Ngire George Magoha temo matek mar neno ni chenro mag somo ok obedo kod chochni mathoth e pacho kae. Nyokoro mogo jwang mano itino mar mogik mar gazeti mar Daily Nation weche ntiere kanyo kawa donjo iye kanyo Magoha bende wacho kanyo ni thuolo mag luto kado wacho ni mag somo nyaka dhi nyime mano kalore gi report ma wacho kanyo nitiere rita kwe moromo e piny Kenya duto koro counties duto 40 koda 7 untiere kod rita kwe makare mano kalore gi singo mochiwo kanyo koda jatend migawo mar somo masani mano George Magoha. To Cleophas bathe kanyo kapod wantiere mane ito boke mogik. Kamano. Sani kori wacho kae ni nengo mar mogo dhi medore kendo kata dhi medo bedo matek. Kalure ni subsidy ma bende sirikal yandi ochiwo sani koro chal no serumo. Gino mapono nyaka sani nyalo miyo ngima medo ridore ahinya e pacho kae. Nakalo e duka achiel mantiere bure Nairobi ka. Na wona dhi yude ka en siling 99. Yude ka en pesa di? 230. Mano koro ipenjo ni itim nang'o? Ipenjori kanyo ni koro kosechopo kacha siling 230 koni mamoko dhi time yo machalo nade mano nengo mar mogo koro dhi malo nitie bilion mamoko mane nitiere wiye kanyo
kuom jogo mane wacho joreg mogo mopogore opogore winjruok mane gin go winjruok ma kamano koro dhi ka rumo wacho ni en gino mitiyogo mana e kinde siasa ka to rumo kose nang'o matimo Adong nyalo bedo ni en mana kinde siasa nikech iwacho ni nyaka sani omenda madirom bilion 4 ma bende piny owacho ne ochulo kembego marego mogo e pacho kae kaka subsidy mar mondo mi giduok piny nengo mar mogo e kindego ma bende nengo mar mogo ne tek matamra gino kata kamano nyaka sani waseneno ka omenda ma kamano dhi rumo kendo jo kembe moko marego mogo osebedo ka chiwo ywak margi ni sirikal singo negi tok chop singo kata kamano nyaka sani ponono wanyalo wacho ni magi ne gin mana wechego mane tiyo godo e kindego mag siasa. Kiparo ni ne wabedo kod atua ka e wi siasa ni mar mogo ka kweth moro ne seyo sirikal kweth moro to sirikal to bende wacho ni nyaka wakel fuong'ruok ne jopiny kata kamano sani koro ero nengo dhi medore jopiny dhi timo nang'o kuonde moko kata kidhi e dukni moko kata supermarkets moko kidhi e shelves gi kacha to ok inyal yudo kata mogo koro akia ni sani koro jokenya odoge chamo muogo wadoge chamo mano rabuon kose wacham mchele kichamo mchele te jokwa wacho kajo ni ati oko onindo kech onindo kech chamo mana snack gigo mantiere kar kanyo koro Ramogi Jwang wechego mag tuke ntiere kanyo weche mag tuke matimore e piny Kenya club no mar Tusker koro wacho kanyo ni gikwayo polis mondo kel ofa margi ka gidwaro Patrick Matasi ma bende en jagol mar Tusker sade joloch mag League no mar piny Kenya mano FKF Premier League maturka kamachielo AFC Leopard kachiel kod jatugo ma Kenya ma bende tugo e pinje osetugo nyaka e pinje maoko mano Cliff Nyakea koro ochoro nyime orak margi kod orak mare kod club no mar AFC Leopards mano mantiere kar kanyo ite mar 40 kod 2 kantiere gik mamoko ma bende po ntiere kar kanyo weche matimore e pinje maoko club no mar West Ham koro yudo defender mawuok e team no mantiere piny no mar Ufaransa mano mar PSG mano koro luongo kanyo ni Kaher mano moriwore gi team no mar West Ham United ne ntiere kar kanyo PSG jahigni 25 ma kamano ntiere kar kanyo kachiel koda weche mamoko matimore pautuke wacho kanyo ni fans will know the truth mano koro Ronaldo wacho kanyo kaluwore gi wechego ma koro lekore ni odwaro wuok e club no mar Man U. Arsenal winje nade? An kaka Arsenal ang'e ni wachno mar wuok mar Ronaldo ponono nyalo miyo Arsenal medo rie kata med rie nyaka Ramogi Jwang wadhi mana nyime weche pod ng'eny ka nyaka sani koro warango mana kaka wanyalo chako gazet machielo Joyce watieko mana gazet mar Daily Nation wanone ahinya kawuono nikech oganda dwa bedo kod ng'eyo ni gik mage mantiere ka kendo matimore kuonde machalo nade wanyalo chako mana i gazet mar Daily Nation mana mapiyo ka watieko wachak twak mara wacho ni yepo mag sikunde kendo koro gigi mosebedo kachaka timore mane twak ma mabedo go kae wendo ma wadhi bedo go studio ka ma Joyce dhi bedo ga okonwa ni entiere gi ng'anja lonyo weche mag somo japuonj kachiel kod jandiko Joyce wanyachako mana gi gazet mar The Standard aka wang'iyo gazet mana mar The Standard bende sani koro podi omi mana pek ywaruok ma bende nitiere e IEBC ka bende sani koro mano jakom mar IEBC Wafula Chebukati sani koro wacho ni they matinde ni gin ne gidwaro ni wadog e yiero mane gima Chebukati wacho mano ka wacho ni they mano wacho owuoyo e wi commissioners 4 ma yande koro pogore paro kode mano moriwo Juliana Cherera, Justus Abonyo Nyang'aya, Irene Masita kod Francis Wanderi ma bende gin commissioners 4 mag IEBC ma kinde ma bende jakom mar IEBC Wafula Chebukati noikore makare mar dilando duoko mar jaloch e komno mar ten piny Kenya ne giwuok koyanga ka giwacho ni gin gionge kod tudruok mora mora kod duoko ma bende Chebukati ne dhi wacho wach ma kamano ng'eyo ni gin mana weche ma jod piny nyaka sani podi gombo mar winjo kuku ka achiel kod tien gi mane momiyo gazet mar The Standard Daily Nation bende waneno komiyo pek weche ma kamago kalure ni IEBC onego be ni keto odgi kumoro achiel ma kapo nono jo Azimio dhi e doho
doho kokiro oko duoko mag yiero onego bed ni gine magitelo ne yiero kendo gibiro timo nang'o. Bende jopiny biro bedo kod geno kuomgi. Te kuondego mapon nyaka sani poko bage yiero kaka mano komno mar gavana Mombasa, komno mar gavana Kakamega, wantiere kod Kacheliba kacha komno mar od bura. Onego bed ni jopiny e gwengego bende bedo kod geno kuomgi ni kata obedo ni pogruok nitiere to onego bed ni pod giketo odgi kumoro achiel mondo gita yiero e yo makare. Bathe kono bende mana kaka bende wasewacho kanyo bende sani koro osechaka rakruok bende sani koro kata duond buche kata riwruoge mag siasa sani koro gitemo mar neno mbima bende gintiere godo e od burano mar Senate. Ka wang'iyo kanyo nyaka sani Azimio nitiere kod kwanno mar senators 23 ka Kenya Kwanza to nitiere kod 24. Ka bende nyaka sani bende nitiere lemo ma bende no singne jomo pogore opogore. Wantiere kanyo kod Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka, Amason Kingi, Kimani Ichung'wah kod Adan Duale. Amago bende gin mana gigo ma bende nyaka sani duond buche kata riwruoge mag siasa temo mar iko e kinde ma bende wanyalo wacho ni yiero rumo. Kata kamano doho ma Supreme ema biro chiwo ne jo Kenya duoko mar gino mabiro timore kaponi ochwal ne gi ng'ur. Nyokoro moge jwang' warito weche makamago ka weche makamago chopo dono ma Supreme dhi nyime yo machalo nade. Okinde nitiere kata mawacho ni kweth mar Azimio osebedo kanyo kod okinde maheo 30 mano marango wechego mag ng'ur mag yiero makamagi mag mano landruok kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati. Ite mar ariyo weche mag commissioners go nitiere kar kanyo kaka machielo nitiere wechego mag jal mane onegi mano apisa mar IEBC mano mlo kanyo Daniel Musyoka ka gintiere kuonde ma opogore ka koro sani iwacho ni wang' dede mano CCTV koro chiwo ler ni wuoth mogik mara Daniel Musyoka nodhi e yo machalo nade. Ite mar adek gik moko mosebedo kanyo kadhi nyime wabedo kanyo ka warango ni gitimore e yo machalo nade. Musyoka iwacho kanyo ni nonene ka entiere kendo nyaka sani ringre no yud kanyo Loitoktok mano mantiere county ma Kajiado kendo gima nitiere kaluwore gi wang' dede mane omagi wuoth mare mogik e county ma Nairobi kar kae wacho ni nonene ka gima ne nitiere simu e kindego duto kendo ka tem non simu manogoyo ne okogone simu ne okogo simu manyiso ni thuolo manobedo kacha kowuoyo gi ng'ato mano ne chal tich ang'wen juma mokalo mano saa 5:15 mar okinyi kanyo e kama nonene koloso kod jabodaboda moro mane nitiere club machielo mantiere Tasia mano mantiere kar chung'o burano ma Embakasi East ma bende ka irango kanyo chal ka gima nowuoyo e simu to nowuoyo e simu e yore mag tudruok manyalo bedo ni ogeng' mano machalo WhatsApp kacha kigocho ok ding'e ni ng'ama gocho ni kendo ng'ama igocho ne ni en ng'awa. Mane wach mantiere kar kanyo kendo nonro makamagi pod dhi nyime kiwacho ni tarik 12 mane odiochieng' mano nene mogik kane nitiere kar luto ombulu mano mane nitiere kar kacha kendo kama ne kwan ombulu maduong' mantiere Embakasi East ni East Africa School of Aviation Tallying Center. To bende kalure kod bero ma bende notima yangore ni apisano mar IEBC ne ode wach ma bende lit ahinya ka bende nyaka sani pod wanyalo mana medo oro ote mag kuyo kachiela kod lit ne familia mag mosenindo mano Daniel Musyoka kalure ne wach malita nyalo wacho ni no thotho malita ahinya kalure ni idei akiani koro ni de kitiyo kod lwedo kose ni tiyo kod gimoro kata kamano ne tho malita ahinya ama bende mano returning officer mano ma Embakasi East owito godo ngimane kiwacho ni dende gimoro amora mane ogwaro en mana ng'ute mane okethore gigo duto nitiere kanyo koro moge jwang' yud gazet mari mar The Standard okinyi ma kawuono ing'e ni Kenya Kwanza dhi bedo yo machalo nade ka gintiere od bura kacha ka nyaka sani kombe opoge yo machalo nade nitiere joma mine 16 ma nyaka bed ni gwelo e od bura no mamalo kachiel koda jod bura mamoko ma yiero maromo 47 mano kirango kanyo mag Senate nigi dhi bedo e yo machalo nade kamachielo rowere 2 jogo man gi ng'ol mopogore 2 kachiel koda senator moyier 47 nyaka sani Azimio ni kod gi 23 Kenya Kwanza 24 ka UDA ni kod gi 22
DP ni kod achiel, Ford Kenya ni kod achiel, kaachiel kod Azimio man kod 23, ODM otelo kanyo. ODM nigi seneta 13, Wiper ni kod 3, Jubilee 4, UDM 2, NRA 1. NRA ni Mabu Siacha donge kama ng'ama oyude cha en Okiya Mtata. Mano ndi kwetro mar Azimio bende ntiere kar kanyo. Nyakora Moge Jwang' ma okor mathoth yud gazet momori okinyi ma kawuono. Wach mar Cristiano Ronaldo ni kacha, Frankie de Jong ni kanyo, Pierre Emerick Aubameyang. Pierre-Emerick Aubameyang. Jo Barcelona un bende untiere mana kanyo. Ukete mana kanyo kora Moge Jwang' matiyo kod tielo mara nonro mag gazet okinyi ma kawuono. Mabiro en twak midhi kelnwa kod Joyce Oduor otiyo gazet. Mabiro en twak kotudore kod yepo mag sikunde. Sikul iyawa yango odiochieng' ma kawuono. Twak mabende wadwa bedo godo kae kod japuonj. Mana kaka isewacho, en japuonj, en jandiko, bende ponana en janyuol. Mano Victor Ochieng'. Mabende dwa mana temo kolonwa weche masani timore sekta no mar somo e pacho kae. Kalore ni nyaka sani sekta mar somo osebedo kod chochni matin e kindego mag yiero. Ponono pod obiro bedo kod chochni kapo ni doho ogolo ng'eto ni Jo-Kenya odoge debe kata oyo. Kata kamano wantiere kod geno ni onge chochni moro amora mabiro timore ahinya to e higani mabende biro time penj 4 madongo e pacho kae. Mana kamano nyakora Moge Jwang' kik bai mane twak mabiro bang' ma nyinga Cleophas Oluoch asebedo ka kod Joyce Oduor. Rit masani ang'wanere mana chenro mar mbako romo ka Joyce Oduor osetieko twak. Mano twak mar 2 madhi bedo go kae, mano yepo mar skunde. Kik ilok chenro ni mapod na Ramogi TV, yiero ma higa ni mar 2022. Rit masani. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni owacho ni nigi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno, sa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. We are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Sharing is caring. 2-in-1 in a bonga for food. You can buy food with bonga points at any M-Pesa till countrywide to put food on your table and share with those you care about. You can also share your bonga points with family and friends and uplift them by helping them to buy food. To share your points with your loved ones, dial *126# and select Transfer Bonga Points. To redeem bonga points for food at any M-Pesa till, select Lipa na Bonga, put in the till number and the amount in shillings. Dial *126# or download My Safaricom app and let's lift one another. Tuko pamoja, maisha ni tuinuane. Ka kwe osekethore nikech apaka mang'eny magot. You can take it to the bank. Koro nyaka ikri kendo ing'igo. Iyawi mipongo ga gi wig. Mae timore e ngima nyako chia kodwaro kwe kod mor e ngimane. Nyarko chia tich ang'wen gi tich abich saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Nyako chia. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Gik masiko timore e ngimane miyo obedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya Tapki. Nuno nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajuanga machiegni e twaka marwa e chenro mar piny okinyi makawuono. Nyakwa Ramogi Ajuanga okinyi makawuono iyawo skunde e pacho kae. Loro mar skunde en achiel kuom gio kata sekta mar somo en achiel kuom sectors go mabende nobedo kod chochni matin e kinde mabende jopiny ne dhi e debe mar yiero jotelo mopogore opogore e yiero ma higani mar higa mar 2022. Mane momiyo okinyi makawuono e kinde mabende iyawo skunde ayanga e pacho kae. Jonyuola ka achiel kod jopuonjre siko ka chwalo ng'ur margi kata wuoyo e weche mopogore opogore
manyaka sani osechocho sekta mar somo e pacho kae. Mane thuon wach mabende wadwa wuoye okinyi makawuono e studio marwa. Ka bende okan kenda okinyi makawuono, antiere kae kod Victor Ochieng mabende en japuonj, ka bende en jandiko e pacho kae, ka bende wanyalo wacho ni nyaka sani entiere kod lony mararia e sekta mar ndiko e pacho kae. Machiegni ahinya Victor Ochieng e twak mar okinyi makawuono. Erokamano. Ichiwo maber? Achiwo maber. Yiero nodhi yo machalo nade korka kori? Yiero nodhi maber. Wagoni Nyasaye erokamano nikech nitie kwe. Ing'eni ka nitie yiero to nyiso ni jo Kenya duto ok yier jatelo machal. Giyiero jotelo mopogore opogore nikech weche mag demokrasia. Koro ineno kaka weche dhi nyiso ni kokalo kuom demokrasia joma noloyo rito gima girito, joma bende paro ni okoloyo bende koro dhi e doho. Erokamano ahinya. Koro aparo ni mane konego bed ni dhi. Erokamano ahinya. Koro Ramogi Ojwang' mana kaka senyisi antiere kae kod Victor Ochieng ma en japuonja kendo jandiko e pacho kae. Bende ka wachako twak mar okinyi makawuono anyalo gombo kata wawinjo gino mabende jatend migao mar somo e pacho kae mano Ngire George Magoha owacho kotudore kod somo mano masani. Ka bende en korka kor wacho ni chenro mar somo e pacho kae ok bibedo kod chochni moramora, kata obedo ni nitiere kuonde mapok obage yiero kata nitiere kuonde ma kendi biro bage yiero kata kaponi doho ogolo ng'eto margi, kaponi nitiere jogo mabiro chwalo ng'ur margi e doho, to sekta mar somo ok bibedo kod chochni moramora. Kendo winjane kaka George Magoha kaachiel kod jonyuol osechwalo ng'ur margi kod tudore kod chochni mabende osebedo e sekta mar somo. As I speak to you now, for example, a county like Nyeri has completed 100%. We are in the small process of ensuring that they get paid. The money is available at 788,200 per classroom. Most of the counties in the central region are at over 90%. Most of the counties in the Nyanza region are also over 90%, followed by the eastern region and the northern region. Globally, we are basically at 75%, which leaves us with a tough nut to crack of about 1,200 classrooms. I want to say without any fear of contradiction that if any of those jokes went to the wrong side, that was not the intention, and my apologies to the general public about that. There is nobody who is perfect. I believe that in order for me to have been given the opportunity to serve in this capacity, it was purely by the grace of God. As a practicing Christian, I respect everybody, from the lowest to the highest. Victor winjo kanyo kaka jatend migao mar somo mano Ngire George Magoha oloso odiochieng' manyoro, ka bende nyaka sani wanyalo wacho ni ne ochiwo chal mar gero kilese mag CBC e pacho kae. Manyaka sani wacho ni nitiere counties moko magisechope ata malo 100, nitiere counties moko magisechope ata malo 90 mano mar gero kilese mag CBC. Kata kamano wacho ni e piny Kenya kata e pacho kae gintiere ata malo 75 mano mar gero mano kilese mag CBC. To sani jopuonjre dok e skul odiochieng' makawuono tok bedo ot kuom kinde machuok ahinya, mano e kinde mabende nolor skunde mar mondo mi jo Kenya odhi e yiero. Wach ma kama iketo sekta mar somo e pacho kae kama chalo nade? Ka wang'iyo weche madhi nyime sani, aneno kiwuoyo kuom weche mag CBC, waikore mar joma nitie klas 6 sani mondo koro donj e junior secondary. Manyoro kisomo gazet Manyoro wacho kaka onego bed ni giyiero nikech portal oseyaw. Portal libro yaw kachakore tarik 15 nyaka tarik 30. Koro onego bed ni gitimo yiero mag sikunde. Ma koro nitiere yiero magidhi timo skunde ma national kata skunde mayudore e Kenya mangima kod skunde ma regional mayudore mna kuonde ma inya wacho ni seche moko Nyanza kata Nairobi
regions. Ntiere mag county, kaka skunde mayudre ka Nairobi County, Kisumu, Siaya, Nyeri, kamano kod sub county. To kwa wuoyo kuom weche mag ikruok mar weche mag CBC, aneno ken gima wabro dhi nyime ka wathuthnigo, nikech ok wanyalo wacho ni gimoro amora oseyudore. En gima bro dhi mos nikech en a process. To kwa wuoyo kuom koro joma dok e skul sani, kaka koro kisomo oboke mar Standard kawuono, ite mar 7 wacho ni ngire magoha mochung' ni somo e pacho kae wacho ni ka nyithindo dok skul kaka gidok kawuono ni, nikech ing'e ni somo oseng'ikore matin, nonego bed ni gidhi e half term mar ndalo 3, to nikech weche mag yiero kaka osedhi, iyudo ka koro gise lalo juma madhi achiel. To ineno ka ngire wacho ni onge gima bro lokore. Penj mar klas 8 gi penj mar klas 12 chakore kaka nonego bed nodhi. Kaka koro mar klas 12 chakore tarik 1 mar Disemba. Koro iyudo ka giwacho ni kata obedo ni weche mag siasa kaka koro sani kweth mag Azimio gidhi e doho. Nyiso ni ka gidhi e doho to kweth mag judges wacho ni wadhi bedo gi yiero moro, rerun. To Magohane wacho ni mano dhi ng'iko somo kendo. To bende onyalo koso mar ng'iko somo kalure ni ka kinde ni ma ponono wanyalo wacho ni yiero mabende jopiny no dhi e tarik 9 nochuno mar mondo mi olor sikunde kalure ni sikunde onogo emitiyo godo kaka polling stations, nikech wantiere kod skunde go mag primary, wantiere kod skunde go mag secondary, mage mithoro tigo do kaka polling stations. To kaponi jo Kenya odok e yiero kendo kokolor skunde to kara jopuonjre gi biro dhi kanyo. Ema koro ngire Magohane wacho ni koro gima dhi timore, owacho ni koro nego ng'i pen chik kendo mondo wabed gi pogruok kuom kama itime yiero. Owacho ni koro osechopo kama koro nikech ng'ikruok mag somo e sikunde mag primary gi secondary, otemo wacho ni to koro ok wang'i koro mondo wabed gi yiero go e colleges. Ineno Mbalariany ka achiel kod college dong jopuonjre ma pod nitie kure kose kanyo pogruok dhi bedo kae. Koro aneno kaka otemo wacho, aparo ni ng'ikruok osebedo ahinya e skunde mag primary gi secondary. To mano nyalo bedo adier king'iyo mos. Nikech king'iyo weche mag COVID nochocho somo sana e primary gi secondary. To kata sani kwa wuoyo ni skunde mag primary gi secondary timo gimiluongo ni crash program. Nyiso ni nitie thuolo mang'eny manolal, koro gitemo timo matek mondo gidog kaka onego bed ni chalo. Ineno? Mane koro wawacho ni kochopo 2023 higa mabiro onego bed ni sikunde odok kaka nonego bed ni chalo kapok COVID obiro. Ineno? To colleges oneno kako temo wacho no, nyiso ni colleges ni flexible, nitie ka ginyalo timo mondo gidog gitim programs ako nego bed ni chalo mopogore gi primary gi secondary. Aparo ni mano e gima temo wacho. To e thuolo ni duto ang'eyo ni jogo mathoro hinyore gin jonyuol kata kopogore kod jopuonje, nikech kalure ni jopuonje nyaka sani gin bende nyaka koro gitem mar kaso syllabus margi kata mar kaso chenro no mar tieko syllabus margi. To jonyuol ema sani koro ywak ahinya. Ka wanyalo mana winjo kaka moko kuom jonyuol ahinya ne wuoyo e pacho kae kinde ma bende koro odiochieng' ma kawuono ema koro iyawo skunde ayango. Wawinjane kaka moko kuom jonyuol ne oloso kotudore kod yepo mag skunde odiochieng' ma kawuono. Njeko Ramogi John kapodi wamanyo wachno mar jonyuol ma bende ne ochwalo ywak margi kata ng'ur margi kata paro margi kotudore kod yepo mag skunde odiochieng' ma kawuono eka wadhi mbele kod twak marwa ka bende amedo paro ni okinyi ma kawuono antiere kae kod Victor Ochieng' ma en japuonja kendo jandiko e pacho kae. Hivi leo nimekuwa skulini pamoja na naibu wa mwalimu mkuu wangu. Tuko tunaandaa ratiba ya jinsi tutakapofungua shule kesho. Tuko tayari kabisa ili wanafunzi waingie shuleni, kwani muhula umekuwa mfupi na tukiendelea kukaa nyumbani
wanafunzi wataathirika katika mitihani. Sani kendo nyuani siasa kendo weche mag siasa nyomiyo chako lor sikunde abruptly moja kwa affect sikunde wakoro nyobedo ne yaw lor en gombo wa kaka jonyuol kendo mai chung mar National Parents Association ni mondo jonyuol release nyithindo doge school. Jonyuol release nyithindo doge school kiny nikech ministry temo mondo wajuk education calendar mondo ring kaka no ringo chon. Wan kaka jopuonj nocho ningo yaw sikul tarik 15 to nyochore nyaka tarik 18 ma en kiny. Adawacho ni wan kaka jopuonj waikore mar dok e sikul mondo wadhi watieg nyithindo kaluwore gi tam machuok kendo mondo nyithindo dhi otim penj dwe mar 11. Koro nyithindo dhi yepo kaka dwarore, lakini kaka wang'eyo serikal mpango ne wakia, lakini ginyalo songesha. Nikech be wan wachandore kaka wanyalo yudo pesa be yudo tek, lakini watemo njia te kaka wanyalo yudo pesa mondo nyithindo gi odhi school. Jopuonj moko nyokono jonyuol ni mondo school fee balances ni FRS giting apana wan kaka jonyuol wakwayo ni kik mondo wakas jonyuol kod wach fees nikech nokor nyithindo dala mondo gimany fees, nyithindo ogol duogo dala mana mondo miyo chiw nafas mondo tim weche mag yiero mantimore e sikunde. Waher nyiso mana sirikal ni sama nyithindo dok e sikul security maggi wagombo ni mondo bed ensured ni sikunde war protected, kendo sama nyithindo dok e sikul wagombo ni mondo kik harassment moro bede e towns magwa. Victor winjo pacha moko kuom jonyuol kachiel kod jopuonja mano e county mano ne giloso ka gintiere county ma Migori mano odiochieng' manyoro. Akalure ni owachni kae tam ne tin ahinya kapo nono ka wang'iyo kaka migao mar somo ahinya to e higa ni mar 2022 ema ne gigombo ni kochopo mano dwe mar 12 makoro wachopo godo e giko mar higa onego bed ni koro kalenda mar somo oseduoge wang'e mondo higa mar 2022 koro jopuonjre chako dok e skul January kata dwe mar 1 kaka osebede higni mokalo chien. To nyaka sani iwinjo ka giywako ni gino ma duong' ahinya en kaka tam nobedo matin kata tam obedo ma chiek e skul kacha ma yore makamagere kaka nyalo chocho chenro mag somo. Tang'o ma jopuonjre kachiel kod jopuonj gi jonyuol onego bed ni timo mondo nyithindo osom e yo makare kata obedo ni tam tin. Gimi wacho no en gima en adier. Yudo ka gima skunde temo timo jotend skunde kachiel gi jopuonj gitemo mondo giduok kalenda obed kako nego bed ni odhi ma kwa chopo 2023 to adoga kane wan chon. To kata kamano nikech wan gi thuolo machuok osebedo matek to skul ka skul iyudo ka to mane momiyo jonyuol bendo nego owe jopuonj kachiel gi jotend skunde headmasters gi principals otitijgi. Iyudo ka jopuonj kachiel gi principals kata headmasters gin jomolony mano e tijgi. Koro kata obedo ni thuolo tin ging'e ka gidhi timo. Ma kaka wan joma wuoyo gi jopuonj sana kachiel gi principals kachiel gi wawuoyo kuom gimiluongo ni expansion of learning time. Nyiso ni wan gi thuolo wan gi odiechieng' somo chakore kaluwore gi migao mar somo nego bed ni chakore saa 2:30 to dhi nyaka saa 9:30. To koro wacho ni ka waluwo kamano konego bed ni kaka onego bed ni en to okwanyal timo gimonego bed ni timore. Koro gimonego bed ni skunde timo en ni gitem matek ni nyithindo mondo puonj gokinyi mang'ich kendo puonj gi bende godhiambo. Ineno emowuoyo kuom expansion of learning time ma kuom jomong'eyo kaka iluongo ni remedial. Iyudo ka wachako puonjo gi chon kendo kaseche mag puonjo go serumo kendo waloso thuolo kata mana gotieno. To bende bing'e ni mano seche moko wanyalo wacho ni en wanyalo akeni ka ber ka bende wanyalo luonge kaka crash program kose manok dhok makare. Crash program en already gima timore no en ni thuolo tin koro wadiyo se ineno ka koro gidhi midterm
kata mna ndalo adek to nego benen wik achiel. To binge ni kinde ma magi te timore wantiere kod jopuonjre kacha mago nyithindo manitiere e skul. Thothne wayudo ka ponono nyithindo koyudo kata thuolo makare mar dhi yweyo kata mar ponono nyaka sani nitiere weche go mag kaka tuke mantiere ga e skunde mago miluongo ni extracurricular activities mago bed weche go mag drama, weche go mag wer, weche go mag tuke. Ponono magi weche ma waseneno kinde mang'eny ka miyo nyithindo bedo kod ponono kelo kata koko kata kelo tule skunde go. Weche ma kamagi bende ponono wanyalo neno gi kendo kalure ni sani koro tam tin jopuonje biro temo mar kaso chenro mar tieko syllabus margi. Nyocha migawo mar somo oduoko wechego ni mondo wabed gi extracurricular activity nikech ineno kwa dhi sikul oken mana somo kwano somo oken mana somo kisungu. Koro wan gi bende gik moko monego nyithindo bed ni somo. To kara gigi onego bed ni timo gi karang'o mana kaka isewacho ni onego bed ni puonjo gi gotieno tipuonjo gi nyaka gokinyi mang'ich. Koro onego bed ni balance gi yo machalo koro nade. nyaka gibed balance nikech ineno kata mana ka king'iyo kata mana ka timetable chalo kaka somo onego bed ni dhi wan gi gimiluongo ni PE, physical education. Ineno PE no en ni nyithindo dhi e pap kata mana dakika 30 gidhi tugo. Ing'eni kata kiwacho ni nitiere somo go kaka bang' pi nitiere skunde moko ma japuonj konena ni pi nitiere timetable kanyo temo wacho ni seche go ema koro nego bed ni koro ponono ka ne nitiere kata wach ni ne en kwano to kwano no to gimachielo monego bed kanyo en pi koro wacho ni pi no onge we koro atiek pi no lesson mar pi no wadhi mbele kod timo kwano. Ting'eni mano ok ber mano mineno ka iwacho weche moko iwacho ni ema seche moko kata miyo tulo bedo e skunde. Iyudo ka mondo somo dhi maber kendo kwe obede skunde jotend skul principals kachiel gi headmasters nyaka neni nyithindo omi gimoro amora. Ineno ka nitie somo no nitiere weche mag entertainment nitiere weche mag tugo go ineno ma nyaka bed balance nikech wang'iyo somo ken mana somo kwano kaka wacho no nikech ng'ato nyalo yudo oa e skul oyudo but oken ng'at ma balanced nikech kata mana apart from weche mwawacho mag tukego nitiere kata mana gimonego bed ni puonjo giluongo ni life skills lony mag ngima ineno onego bed ni puonjo gi gik mang'eny ma koko puonjgi tiyudo ka ginyalo wuok e skul yes giyudo gikalo maber lakini gin jok mok nyal bedo joma nyalo konyre ngima ka ineno mano omiyo kata doko ni time tin seche tin to nyaka watem matek mondo wa balance gigi ok wapuonja main curriculum nyaka wapuonj gi weche duto te ineno wachno ma ok en gima yot mano omiyo wacho ni jopuonj nyalo nikech jopuonj gin joma nodhi e tiegruok koro gin joma nodhi e tiegruok to nyiso ni kata bed mana gin gi thuolo matin to ginyalo timo gimonego bed ni gitimo mana ka in koro otiegi e wechegi inyalo yudo ka nitie gimonego bed ni timo kuom saa achiel to iwacho ni in mana gi dakika 30 kose in mana gi dakika 15 koro nyaka item matek mondo ineni to bende anyalo timo gimonego bed natimo mane gimonego bed ni koro wang'eyo ineno ka wadhi wach machielo wacho ni oseyaw ayanga portal no mar jopuonjre go madhi timo penj no mar grade 6 mar mondo mi giyiera skunde mopogore opogore ma ginyalo bedo kod gombo mano mar riwore godo kaka mago mag junior secondary school e kinde ma bende ang'eyo ni ponono ma nyalo bedo gino manyalo bedo pek ne jonyuol kalure ni ma jonyuol manitiere kod nyithindo e grade 6 gine ma ponono gin jonyuol mokwongo ma ponono chako ayanga chenro ni mar lai manyien mar somo mar CBC mar wuoka kisetieko kata primary to koro donje junior secondary school e kinde ma bende koro iyiero skunde machalo kod magi onego bed ni yiero gi e yo machalo nade to ero kaka janyuol nyalo konyo nyathine e yiero skul ma bende odwaro ni oriwre godo kaka junior secondary school. Koro weche kaning'iyo gima ne jatend somo ngire mago hawacho en ni to kata mano no ndik nyoro king'iyo nation manyoro jandiko mandiko weche mag somo iluongo ni Faith Nyamai nochiwo kaka onego bed ni yiero owacho ni nyithindo go bro yiero national schools 2
Koro ineno ka koro kwang'iyo ka Nyanza wan gi national schools kaka awach ni Asumbi, wan gi Moi Nyabohanse, wan gi Maranda, wan gi Maseno, wan gi Ng'ia. Koro giyiero 2 ineno. Alafu regional bende giyiero 2. Regional nyiso ni koro wang'iyo skunde man Nyanza, skunde man Western, skunde man regions machon ka Rift Valley ineno. Koro kwang'iyo regional wanyalo wacho ni gima gitemo wacho ka en kaka extra county. Koro kaka wacho ni Ulanda Girls, kata wacho ni St Mary's Yala, kata wacho ni school kaka Kadika ineno weche machalo kamano. Then wacho ni 2 county schools. County. Koro skunde mane county. Koro kaka Migoro wacho ni Nyabisawa Girls. Kata wacho ni Siaya wacho kata mnani Ambira Boys ineno. Then 4 sub county. Koro sub county ka. Koro kwang'iyo kata mna county kaka Siaya. Koro wang'iyo sub county kaka Game. Twang'iyo ni skunde mage mane sub county ma Game. Koro wacho kata ni Nyamnini Secondary School. Then giwuoyo kuom 2 private schools of their choice. Koro magi private schools gin skunde ma ok skunde serikal. Gin skunde moko telne gi serikal. Gin skunde mag ji. Ineno. Koro bende giyiero. Ineno wachno. Koro gini titimo ei portal. Iyiere ei portal. Mbui. Ineno. Makoro kae bende dwarore nikech king'iyo gima Faith Nyamai nondikono wacho ni yiero bro timore kaka ne timore mar jo klas 8 cha. Mar jo kaka ne timo mar klas 8 no e kaka onego be ne timo mai. To ere kaka jonyuol nyalo konyo nyithindgi e yo makare mar mondo mi gidhi e skula ma gidwaro. Mago jonyuol ka achiel kod jopuonje. Kalure ni nyathi manitiere grade 6 ponono pod en nyathi kata en japuonjre ma pod tin ahinya ma kata ponono kodhi e junior kata kamano wach ni junior secondary school biro bedo skundego ma ponono nyalo bedo moko kuom gi ma ji ok ninde kata moko kuom ma ji nindo. Ere kaka onego be ni konyo nyithindogi e yiero skundegi e yo makare. Mano gimosega bedo ka timore. Ineno ka seche ma nyithindo dhi yiero cha mana kaka chieng' moro kanwa biro ka wuoyo weche mag tich career. Nowacho ni jo form 2 gi jo form 4 nyaka bed guided, nyaka nyisgi gima onego bed ni gitimo. To nwawacho bende ni klas 8 ng'ato ka dhi yiero skul klas 8 nyaka ng'ise gima onego bed notimo. Ineno, magi seche moko skunde ok tim kamano. Koro yudo ka koro sani wacho ni giyier skunde maromo kama, skunde 2. Ineno, koro nego bed ni giluwo mano. Mane momiyo koro wachni nie nikech ineno ka migawo mar somo chiwo circular. Gichiwo gima onego bed ni timo to gioro ni jotend skul. Koro jotend skul kose orne principal onego bed ni en gi yo owuoyo gi jonyuol. Ineno, nikech I'm sure ni gin gi WhatsApp groups. Ginyalo luongo jonyuol. Ineno, nikech koro nyaka jogi nyis gima onego bed ni gitimo. Ineno, to nyaka bed ni gitiyo kamoro achiel. Nikech kata ka koro an gi nyathi mantie klas 6 nitie skul madwa no dhiye. Koro seche moko wasewuoyo mana kaka weche mag career bende timoga. Kapo giyiero subjects e form 2 nyaka gibed gi jonyuolgi kendo nyaka jonyuolgi wargi nyisgi gima onego bed ni gitimo. Koro gima bende wacho kae ni gisewuoyo gi jonyuol. Koro ere kaka jatend skul kaachiel gi jopuonj harmonize gigi. Adwa ni imakna parono gi kanyo matina Victor kapod wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Nyako Ramogi Ajuanga achiel kachiel odwa ni wadhi nyaka e county ma Kisii mondo watudre kod reporter marwa mantiere kuro Amano Crispin Otieno. Kalure no odiochieng' ma kawuono jopuonjre mathoth dok e skul mano toka bedo kod yweyo matin e kinde ma bende nomigi yweyo ka jopiny dhi luto ombulu ne jotelo mopogore opogore. Crispin Otieno ichiw nade ka intiere e county ma Kisii kono to chal mar jopuonjre dok e skul e county ma Kisii okinyi ma kawuono chalo nade kama intiere Crispin? Ayora Joyce chomo be county ma Kisii kama antiere stage ma Kisii kama odiochieng' ma kawuono nyithindo dok e skul mopogore opogore turka kendo kaka nyalo neno mae kaka weche chalo stage ma Kisii nyithindo
mago nyithindo monego bed ni dok skul kendo geche ka nyaka sani kar saa 2 pok giyudo geche maromo ma dhi kuonde monego bed ni gidhi e odiechieng' ma giyepe, kendo en wach ma pod ok ging'eyo ni nyaka sadi mang' ne giwuog e tauni ma Kisii ka gichimo skunde mopogore opogore mondo mi gidoge gichak somo margi manong'ikore kuom wige 2 e kinde mane itimo yiero maduong' e Thurka. Adwa wuoyo gi achiel kuom jonyuol mochopo ka monego bed ni tero nyathine e skul. Owinjore nowacho nang'o weche sechegi ma gidok e skul, kaka janyuol owinjo nade? Karibu katika runinga ya Ramogi. Tunataka utuambie wewe, tunaona kuna mtoto na umebeba begi kadhaa kuonyesha kwamba mnarejea shuleni pamoja na mtoto. Hali ikoje wewe kama mzazi? Tuambie unaitwa nani, kisha maoni yako. Kwa majina mimi naitwa Edna Moige. Tuko hapa Kisii town, tunarejesha watoto wetu wakaenda shule. Bali hapa tunaona kuna msongamano kiasi, maana magari yasijaingia hadi sasa, lakini tunatarajia zinakuja moja moja zikienda, na hivyo tunashukuru tu Mungu watoto wetu wakaenda salama. Alafu wakati huu ambapo watoto wanarejea shuleni, hebu tuambie labda wewe unatarajia nini? Labda ushalipa karo kama ilivyotarajiwa, na labda maoni yako ni yapi wakati huu, jinsi ambavyo wale ambao wataenda kufanya mtihani wao watakavyopata fursa ya kurecover ile 2 weeks? Sisi kama wazazi tunatarajia watoto wetu wakirudi shule angalau walimu wetu wakafanye bidii na watoto wetu wafanye bidii ili wakafaulu katika mitihani yao. Ingawa wanaenda kwa upesi sana na wakirudi kwa upesi, wazazi tunanungunika na kulalamika eti school fees tunaumia. Hapo tunadhani serikali itatushughulikia kiasi. Asante sana kwa kuongelesha. Joyce, mana chiel kuom jonyuol ma ochopo kar idho geche ma Kisii koleronwa paro ma en godo, kendo gikwayo ni sirikal omed tero negi weche bed mayot kuom jonyuol e sechegi ma koro gidok e skul. Nyalo paro jopuonj kata jotend skunde mopogore opogore bosebed kinyiso ni seche ma nyithindo dok e skul ok oyienegi mar oro nyithindo dala mondo mi odhi omany pesa mag somo e kinde ni ma pod iwacho ni ochumi pod ok ni maber pod jonyuol. Omiyo kamane kaka weche chale kaunti ni ma Kisii, ka wawuok ka ang' ne wachim skunde mopogore opogore kama ang' ne wawuok kod jotend skunde go magilerona ni sechegi ma nyithindo dok e skul chal nade e skunde go, gichano mar tieko kalenda mar skul tamni nang'o. Kiparo inyalo paro ni gisekawo wige 2 dala, kendo onego bed ni gimanyo kaka gitieko syllabus no machon mondo mi kachopo higa manyien weche mag somo e Thurka odoga yo makare tok kane COVID-19 ong'iko yore mag somo higa mar 2020. Joyce, kapodi antiere iri Crispin Otieno ka intiere kaunti ma Kisii koni, wacho ni intiere kanyo e kara idho nyamburko mago kama jopuonjre idhe nyamburko ka gidhi e skunde gi mopogore opogore, to nyaka sani kata obedo ni onge geche mathoth ahinya manitiere e stage ka, to nengo mar wuoth chalo nade? Nikech wang'eyo ni thothne ka jopuonjre dok e skul to joriemb geche kata makanga e geche kacho thoro medo nengo mar wuoth. Nyaka sani nengo mar wuoth omedore kose pok omede Kisii kono? Daka machuok mokalo ni waloso kod jo weg nyamburko e kaunti ma Kisii, kendo gilaro ni kata obedo ni nyithindo opong' e kar idho nyamburko ma Kisii ni gimedo bei kata matin e kinde ni, kendo gimedo mana kwayo ni gibedo wacho ni nyithindo tem mana rito matin, kendo geche biro chopo kar romgi mondo mi giyud kaka gichopo e skunde mopogore opogore. Nyaka sani giwacho ni nengo mar wuoth ok omedi kata matin e bombani ma Kisii. Erokamano ahinya Crispin Otieno ka intiere kaunti ma Kisii. Pod wabiro medo tudre kodi mana kata ka ibiro dhi e skunde moko mondo wane kaka giikore mar rwako jopuonjre ma bende donjo e skul kata dok e skul odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya. Nyakora Ramogi Ajwang' pod amedo paro ni okinyi ma kawuono thuon wach ma bende watwake otudore kod yepo mar sikunde, ka bende antiere studio kae kod Victor Ochieng' ma en janyuol kachiel en japuonja kod jandiko ma bende
watemo kolo godo moko kuom gigo mabende timore e sekta mar somo e pacho kae. Victor, kapok ne wadhi Kisii kocha, ang'adie wache kinde mabende podi itemo mar mondo mi inona kata ilerne jopiny yorego makare monego bed ni ikonyo godo jopuonjre manitiere grade 6 mar yiero skundego mag junior secondary schools maginyalo gombo mariwore godo tok timo penj margi mano e giko mar higani. Erokamano, gima natemo wacho en ni wach ni ok en wach matek nikech atemo wacho ni gimoro amora matimore migawo mar somo, jotend skul yudo circulars koa malo, giyudo ing'isogi gima onego bed ni timo. To ka circulars oa malo to gitemo mondo giler ni jopuonj gima onego bed ni timo, to kama onego bed ni jonyuol onego bed ni donje bende onego bed ni gijiso jonyuol. Mane momiyo natemo wacho ni nitiere yore ma sikunde manyo mondo giwuo kod jonyuol. To ji duto ma gin jonyuol ging'eyo ni iluongo ga e chokruok e skul, nitiere kaka academic clinics, academic days iluongo gi mondo ng'isi gima onego bed ni timo. Kata ka ok oluongi e skul to nitiere ka iwuoyo kodgi kaluwore gi weche mag kaka sani WhatsApp. Iyudo ka skul oloso WhatsApp group mar klasno. Koro ka in janyuol ma seche moko weche mag WhatsApp ok iwinj, bende nitiere kaka moko gocho, jomoko bende ioro negi mana message e sim. Ineno. To koro kan janyuol ma ok ong'eyo gima onego bed natimo, dwarore ni mondo amany kony. Ka nitie gima onego bed natimo ka janyuol, mane gima onego bed ni timorega. Tiyudo ka seche moko janyuol ok ong'eyo gima onego bed notimo, to bende ok odwa ng'eyo, bende ok odwa yudo kony. Koro iyudo ka seche moko weche bedo matek. Ineno, nikech jonyuol te ok chal. Nitie jonyuol man gi lony, nitie jonyuol maonge kod lony. Koro ka an gi lony to nyalo konyo nyathina timo gima onego bed ni otimo. To ka ok an kod lony to onego bed ni amanyo konyruok. Nyakora Ramogi Jwang kasomo moko kuom ote mabende aneno ka wuoronwa okinyi makawuono ka bende nitiere posta mabende ne waloso odiochieng' manyoro wakeyo e mbui kata mano kotudore kod yepo mar sikunde odiochieng' makawuono. Kasomo mana moko kuom ote matin mabende aneno kuoronwa, kata kamano ote to thoth ahinya ok anyal somo gi duto ka wadhi mbele kod chenro ne. Evelyn Otiende wacho ni owinjo e yo makare ka entiere Nairobi Dandora, ka bende wacho ni sikunde iyawo kawuono lakini jonyuol oko ikore malong'o. Ote machielo mano mar Barkuku George mar Thim Licho Hinga, Migori County, owacho ni jonyuol oikore ne nyithindo dok skul lakini luoro to podi wantiere godo gi arita mar nyithindo. Toto Kodera wacho ni oyawre ahinya, wacho ni owuok Kodera ka bende wacho ni skunde iyawo lakini jonyuol ok oikore malong'o nikech ane ji pod chunygi pod yomoko ahinya kaluwore gi chal mar Kenya. Ka Vitalis Ochieng' wuod Gema Karario bende wacho ni wamor ka nyithindo dokie skul, ng'uono mar Nyasaye mondo oumgi e kindegi mag idoke skul. Ote thoth ahinya Nyakwa Ramogi Jwang' imedo mana oronwa ote magi, ote mabende abiro dhi mbele kod somo ka wadhi mbele kod chenro marwa okinyi makawuono. Iwinjo kata ka ponono kata kaka ne waloso kod jafwambo marwa manitiere e kaunti ma Migori kono, ka bende oloso kod achiel kuom jonyuol. Jonyuol nyaka sani kata obedo ni giduoko nyithindgi e skul, to moko kuomgi bende winjo ka moko kuomgi ochwalo ng'ur margi kata ochwalo duondgi e yorewa mag tudo. Giwacho ni gino mabende sani pod giluoro en arita mar nyithindo e skul. Sirikal onego bed ni keto kata neno nade ni nyithindo arita margi obedo makare e skunde kinde mabende thothgi dok odiochieng' makawuono. Nitie weche ariyo ka arawe mano. Achiel, jonyuol neno ni nikech terms obedo machuok, onego bed ni nitiere ka skul timo. Aeto nitiere weche mag kwe. Gineno ka nyithindo dok e skul lakini pok ging'eyo gima dhi timore. Lakini gima nyalo wacho kae en ni jonyuol ok onego bed gi luoro. Onge gima onego bed ni giluoro nikech kaluwore gi migawo mar serikal mochung' ni weche mag kwe, arita kwe Kenya ka,
mago gik mane giseng'iyo kachakore kane giikre ni yiero. Ineno. Ma kwang'iyo kaka nyocha somo buk moro ma ondik gi iluongo ni President's Pressman, ondik gi Njiru. Owuoyo kuom gima no kawaneno tend piny Kenya. Giwacho ni gidhi e doho. Giwacho ni gidhi luwo yo mar dhi e doho, gidhi luwo yo monego bene luwo. Koro ino ka luwore gi mano, nyiso ni gin joma dwaro kwe. Gidwaro gima gidwaro, but gitime yo ma nitie kod kwe. Ma nyiso ni ok onego bed nwa luor. Da be ni giwacho ni ok wayiego to kama to ineno to lwenyo muoch mane dewa luor. Lakini sani no ka koro giluwo yore monego bene luwo. Nyiso ni ok onego bed nwa luor. Nikech bang'e ka gisedhi e doho bro golo gima onego bed ni gigolo. To bang' mano ibro wachnwa ni kamae ka onego bed ni wadhi. Ka weche richo iyudo inyalo wach ni koro nyithindo dog dala kata kamano ineno. Ma koro ok onego bed nwa luor. Mar ariyo nitie wach mar gineno ni terms chuok. To ma gima onego bed kata jotend skul bende onego ng'i. Nikech king'iyo ka koro wawacho ni nyithindo onego bed nitie skul juma achiel. To gidhi bede skul nonego bed ni gibede skul juma achiel. To gidhi dala to ndalo moko nitie modong' ineno. Aya nonego bed ni gidok chon, gidok molewo. Ineno. Koro kaka jatend skul onego bed nong'iyo wachno to neno ni ka koro ka nonego bed na tedo ni nyithindo gi chiemo juma achiel to atedo ni gi ndalo ariyo. Koro pesa monego bed na tiyogo kuom juma achiel ni moka tiyogo ere kaka nyalo timo mondo wabed gi winjruok kod jonyuol. Nikech iyudo ka mondo results obi mar klas 8 kod mar klas 12 nitiere pesa ma bende gichulo apart from fee. Iyudo ka ikwayo gi mondo gichul remedial. Ineno. Koro kae nyaka gibed gi winjruok. Nikech kok inyalo bedo gi winjruok to dhi bedo matek. Ineno. Mano imeno ka weche ma jonyuol wachogo onego bed ni principals kaachiel gi head teachers winjogi, jotend skul winjogi, to gi rieko ma Nyasaye omiyogi kaachiel gi tiegruok ma gin go, kaachiel gi lony gi nyalo kaka jotelo. Ginyalo timo decisions ma owinjore. Nikech mano gima onego bed ni ging'iyo. Nikech mondo giyud results kata mondo skul odhi maber, kite adek go nyaka ti. Mana ka watedo dala cha, kite adek yudo ka kae koro wawuoyo kuom janyuol, wawuoyo kuom japuonjre, to wawuoyo kuom japuonj. Ma ka japuonj maduong' ok owinjore kod jonyuol, to nyithindo bro hinyore. Ineno. Koro en weche ma nyaka koro japuonj maduong' nyaka yud yo ma owinjore kod jonyuol. Nikech gigi en mana kata mondo jonyuol ochul fees en ni onego bed ni gichulo. Mano gima onego bed ging'eyo. Bing'eni kinde mathoth wayudo ka kata jotend skunde moko giriembo jopuonjre dala mar mondo mi odhi okaw omenda no mar somo kata school fees. To jonyuol moko wacho ni pod waonge kod pesa. Migawo mar somo bende no wacho ni kik riemba jopuonje, kik riemb nyithindo dala kalore ni nitiere pesa ma bende gimiyogi. To jotend skunde to wacho ni wariembo gi nikech migawo mar somo pok ochwalo nwa pesa makamano. Chiemo onge skul. Mane momiyo nyithindo gi nyaka dog ot okel pesa mondo wane kaka ginyalo dhi mbele koda kata somo e yo makare, ka bende ong'i nyaka chal mar igi kalore ni kidenyo bende ok inyal somo e yo makare. Achiedh nade kaka magi onego bed ni tieko e yo machal nade. To wachno mar sirikal chwalo ne skunde pesa e yo kata e sa mowinjore. Gima iwacho en gima very important. Iyudo ka migawo mar sirikal mar mochung' ni somo wacho ni jopuonj madongo kik riem nyithindo nikech jonyuol bro chulo. To iyudo ka sirikal kawo thuolo mang'eny kapok gitero pesa monego bed ni gitero cha, the capitation mar nyathi ka nyathi. To kaneno ka chopo kama koro japuonj maduong' riembo nyithindo,
anyalo wacho sana sana ni kae koro wanyalo wacho ni jonyuol otamore timo gima onego bed ni gitimo, nikech in ka in janyuol to ionge gi pesa onego bed ni chulo, nitiere yo minyalo luwo. Ineno gimomiyo koro japuonj maduong' riembo nyathi en ni pesa pok ochul, to seche moko bende otemo wacho winjore gi jonyuol, to seche moko jonyuol go bayo wach be giling, ineno. Lakini koro ka in janyuol ma responsible to iyudo ka weche mag ochumi bende tekni, to nitiere kaka inyalo timo. Wuog e odi, dhi e sikul, bed gi japuonj maduong' kendo mondo wuo kode, ineno, kendo mondo bed gi arrangement. Nyise ni koro kamae kaka chano chulo, koro mae gima nyalo yudo sani, to yien mondo nyathino bed e sikul, to nitie ka koro wadhi timo mondo wachop kama onego bed ni wachope. Ineno japuonj maduong' ok en ng'at ma janeko manyalo chiewo chieng' moro to riembo nyithindo. Seche miyudo ka japuonj maduong' riembo nyithindo dala cha, nyiso ni gibende gineno ka onge ka ginyalo timo gik moko e sikul. Nyithindo gidwano chiem, ineno, gik moko onego bed ni yudore e sikul kanyo, ineno, jotich onego chul. To ka ging'iyo, nyochi neno gima ne timore e sikul achiel Siaya, ok adwa wacho nying sikul no, to nineno ka nyithindo weyo bedo e sikul to ogichiem. Wachno ji ne oneno e Kenya mangima. Nyithindo nie sikul but ogichiem. Gimichamo onge, ineno. Kod ing'eni wabro chako wacho ni principal akiani chalo kama, japuonj maduong' timore kama, lakini koro koriemb nyithindo to ung'ur, to pok uchulo. Koro onego bed ni otimo nang'o, ineno. Nikech seche moko iyudo ka gik ma migawo mar somo wacho cha, nitiere gik moko miluongo ni PR kod publicity stunts. Iyudo ka giwacho weche moko ma seche moko kidhi piny kacha mondo ing'i tiyudo ka ok chal. Giwacho ni waoro pesa e sikul ma gibro oro adier, lakini pesa nok or sechego. Iore modeko. Jonyuol bende pok ochulo fees. Koro japuonj maduong' to riembo skul nade. Ing'eni bedo matek, kata in inyalo yudo ka wachno tek. Seche moko ing'eyo, emomiyo jandiko moro miluongo ni Shakespeare nowacho ni an easy lies the head that wears the crown. Ni jatelo, gik ma jatelo kale seche moko ji ok nyal ng'eyo. Kin jatelo seche moko weche nyalo bedo matek, lakini jok moko mo gin jotelo nyalo ng'iyo to paro ni tijno yot. Lakini komigi thuolo ni koro mondo gibed jotelo, giyudo ka wachno ok yot ka giparono. To bende waseneno ka nyaka sani no chocha skunde matin mano kata jopuonjre nodhi yweyo kuom kinde matin ka waikore ne yiero kata ka wadhi yiero. To bende nyaka sani wanyalo wacho ni ponono terms manitiere higani otem ketgi mapiyo mar mondo mi watiek crash program mano mosebedo e kalenda mar somo. To wach makamae bende king'iyo in kaka jalony wechego mag somo kendo kaka jandiko, bende onyalo ponono chocho duoko ma jopuonjre biro yudo mane yiero. Wantiere kanyo kod ok yiero, wantiere kanyo kod penjno mar KCPE biro bedo higani, mano mar KCSE kaachiel kod penjgo mago mag jopuonjre mantiere grade 4 kaachiel kod mano mar grade 3 kaachiel kod mano mar grade 6. Bende nitiere kaka ponono onyalo kelo kata ponono miyo jopuonjre kik tim maber e penj makamago. Mano penjo maber, nikech kwang'iyo kalenda to iwacho ni KCP penj mar klas 8 onego bed ni itime ga dala dek. Koro bro chako tarik 28 dwe mar 11 nyaka tarik 12 nyaka tarik 1 dwe mar 12. To seche morumo cha iwacho ni KCSE nao penj mar klas 12 onego bed ni chako tarik 1 Disemba to dhi nyaka tarik 23 jumbe 3. Ineno, KCSE jumbe 3, KCP dala 3. Koro yudo ka
kaluwore gi weche mag covid kod gimiluongo ni koro ni covid norocho kalenda, nong'iko kalenda mar somo, iyudo ka joma dhi kale matek ahinya en klas 12 masani kod klas 8 nikech konego bed ni gibedo klas 8 kata klas 12 wawach ni higa achiel, gin king'iyo mos to gidhi bedo kaka nus higa, ineno. Koro mae gima nong'ere to ni gin ema gidhi kale matek ahinya, to mano bende kik wawach ni joma nie klas 11 ok bi kale, nikech joma nie klas 11 bende dhi kawo thuolo machuok ahinya klas 11. Ing'eni mano be gima ok wane seche moko. Joma nie klas 7 ka be dhi kawo thuolo machuok e klas 7. Makoro gibende gini bendo chomogi, ineno. Koro gimonego bed ni watimo en ni wang'iyo ni thuolo ma wan go en thuolo machuok. To koro ang'o monego obed ni watimo? Mane omiyo seche moko awacho ni nyaka koro wayar kinde mag somo. Iluongo ni expansion of learning time. Iyudo ka kalenda, iyudo ka timetable wacho ni wachak saa 2 to watiek saa 9:30. Mane gima Ministry of Education wacho, ineno. But koro wang'iye mos to wacho ni to koro kwaluwo gino kamano, bende wanyalo yudo duoko madwarore? Wacho ni oyo kwanyalo yudo. Koro wacho ni koro nyaka wayud thuolo mar puonjo jogi gokinyi mang'ich kapok saa 2 oromo. Nyaka wayud thuolo be mar puonjogi bang'e ka gisechamo chiemo mag odhiambo. Nyaka walos thuolo mar puonjogi. To bende wang'iyo ni to koro to ngeso kaachiel gi Jumapil, ineno. Makoro iyudo ka nitie skunde mabro wacho kata ni nyithindwa mondo dhi e skul Jumamos, nyithindwa mondo dhi e skul Jumapil. Koro iyudo ka gimonego bed ni watimo en ni nyaka koro wa comply, nyaka koro watim kamano. Nikech jomoko bro wacho ni to koro ngeso en chieng' dhi e kanisa. Wan jo SDO nego bed ni wadhi e kanisa. Jumapil en chieng' monego bed ni wadhi e kanisa. Mano gima owinjore, but iwinjo ka gingero mane Yesu chiwo cha ni koro ka dhiang' olwar e bugo, idhi igolo dhiang' ne bugo mokwongo kose idhi e sabato, ineno. Koro Nyasaye bende ong'eyo ni jogi jo klas 8, jogi bende jo klas 12, ineno. Koro kata ka en ni dhi e kanisa, to gidhi e kanisa yo moro machuok, gidhi e kanisa the whole day, mondo koro wayud thuolo mondo wakony nyithindogi, ineno. Ma kok watimo kamano to duoko nyalo bedo marach. Kiwinjo ka jatend migawo mar somo ngire mago wacho ni the exam will have a human face. Wacho ni gimotemo wacho ni ni penjo ok bi bedo matek, lakini wawach ni mano gimi wacha. Penj biro bedo beda penj. Makoro nyithindo nyaka ikra, ineno. To gima hero gimonego bed ni wang'iye gini en ni kang'iyo mos ka ng'at ma wuoyo gi nyithindo, ng'ama wuoyo gi ji, nitie gimiluongo ni resilience. Akian wanyalo luonge nang'o gi dhowa. En ni okwan joma ngima matek nyalo, kwa kale ngima matek to ok nyal lowa ngima matek no, ineno. Koro iyudo ka seche ma ji kale matek, nyithindo gi makale matek, gisomo e yo matek, jogi biro bedo gi high levels of resilience, gibiro bedo jok motegno, gibiro bedo jok ma, nikech koro ka onego bed ni ichiew saa 12, lakini koro inyalo chiew saa 11, inyalo chiew saa 10, to idhi nyime timo kamano. Nitie ka gino iki mondi bed ng'at moro maratego. Makoro kata koro bang'e koro itiyo tich makoro mutiyo ni maseche moko dwani mondi bed ka chon. Mano gimo ibro yudo kiseng'iyogo. Makoro en ni sikunde koro oyar thuolo mar somo. Gine kaka ginyalo bu. Nyaka sani wanyalo wacho ni en adiera ni gintiere chien e syllabus margi kalore ni ero ncho loro skunde kendo to ero nyocha to ating' mar japuonjre. To japuonjre to nego bed ni timo ang'o kalore ni en temi konye. Japuonj kacha ok bi timo penj, janyuol ok bi timo penj, en japuonjre ema biro timo penj go, bed penj go mag KCSE,
KCPE penjno mar jopuonjre ma jo grade 3 kaachiel kod mago ma jo grade 6 japuonjre to nego bed ni timo ang'o mar neno ni kata obedo ni gidhi timo penj kata obedo ni gidok e skul kawuono gisome e yo makare mondo ponono chochni moro amora kata nitie to gihinyre ahinya. An gima ng'eyo ni kata bed ni thuolo tin machalo nadi kotim gik monego bed ni timo e yore monego bed ni timogi to nyithindo yudo mana duoko maber. Nitie gima waluongo ni study habits, yani kaka ing'iyo somo, habits, ng'iyo mar timo gimoro. Koro iyudo ka somo dwaro mondo ng'ato ong'i timo gik moko manyalo miyo yud duoko maber. Kaka wechego chalo kaka dhi e skul gi gik madwarore. Ineno, in gi kalam, in gi buge, iluongo ni academic materials. Aeto nitie gima waluongo ni positive mental attitude, nyiso ni pachi en paro moikore mar kalo. Ineno, in gi paro maliw idwa ni kal penj. Nitie somo koro. Onge ka ng'ato nyalo kalo penj kok somo. Jomoko nyithindo ma wan go sechegis nitie moko mok dwa somo to gidwa kalo penj. To onge kinyalo kalo penj kaka wach ni kalo penj kaka history kata kalo penj kaka geography kok isomo. Nikech mane gima idhi tim. Nitiere weche mag dhi lesson ka lesson. Ineno, idhi e class kendo kidhi e class ibedo ng'at moikore mar somo. Nitie jomoko ma ok dwa somo e skul ma kata nyalo wacho ni tuo to gituo. Ineno, magidhi dala. Ineno, seche giselo thuolo chuok to bedo gidwa somo. Ineno, nitiere wach mar bedo ni ing'eyo kaka irito time ma in go, thuolo ma in go, time management. Ineno, makoro nyaka gibed gi timetables kaka gisomo, nyaka gibed ni pile pile gichano gik ma gidwa timo, nyaka bed ni gikawo somo giketo mbele, iluongo ni priority. Priority gima onego bed ni timo mokwongo. To kata kamano ka awacho bende ni jopuonjre en ni kalo penj dwaro gik moko adek. Nitiere gima waluongo ni content. Nyiso ni in gi gima dwarore ma ibro dwar ni mondo itim. Kidhi e penj mar kwano, in gi content mar kwano. Kidhi e penj mar kisungu, in gi content mar kisungu. Nitiere gima waluongo ni memory kata retention. Yani inyalo paro gima nopuonji kata inyalo paro gima nisomo. Nitie gima waluongo ni exam techniques. Nyiso ni in gi gima dwarore, bende inyalo paro gima nopuonji kata gima nisomo, aeto koro bende ing'eyo kaka itimo penj. Miyudo ka koro skul ong'eyo ka timo gigo. Syllabus bedo covered. Ineno, mano iko mondo gibed gi content. Ka syllabus no sebedo covered, nitiere gima iluongo ni syllabus review strategies. Nyiso ni koro gimanyo yore ma ginyalo miyo mondo nyithindo gi ong'e syllabus no maber. Mano miyo gitimo penj. Seche moko ineno ka nyithindo wang'o skul nikech ok gidwa timo penj. To gima miyo penj kelo en ni iko gi, nikech kidwa bedo ng'ama nyalo dhi ng'wech kendo yomb ng'wech nyaka itim ng'weye mang'eny. Kidwa bedo ja adhula maber nyaka bed ni timo practices mang'eny. Kaka itimo practices kaka bende idhi tugo kucha. Ineno, ma coach koneno ka ok idwa timo gigo tiriembi. Ineno, aeto koro wawacho ni koro ka en penj cha nitie gik mipuonjogi manyiso ni koro ginyalo kalo penj. Nikech kalo penj ok en mana ng'eyo syllabus, nyaka bed nitie gik moko ma inyalo timo. Nitie buttons minyalo press. Mano mineno kata ka sikul bende ma nyaka koro jotend skul nyaka tim en ni ka jopuonjo osepuonjo maber, skunde moko madongo kaka koro e piny Luo, skunde madongo kaka Maseno, skunde madongo kaka Maranda, skunde madongo kaka Ng'ia, gin gi jopuonj ma bende gin examiners. Nyiso ni gin jopuonj lakini bende osetieggi kaka imako penj, kaka iseto penj. Ineno, to koro ginyalo tiyo gi jogo mondo ik nyithindo. Ineno, to ka skul onge ji machalo kamano, kaka skul mana adhiye, inyalo yudo ka ok jopuonje te nigi examiners. Koro jatend skul nyaka ne ni koro jopuonj osepuonjo, koro we waluong jomoko bende okonywa tiego nyithindo. Ineno mano, to ok mana examiners,
nyaka joma bende biro wuoyo gi nyithindo. Iluongo ga jogo ma konono gin johocho kata gin mentors. Yes, to bende parni e kinde gi ma bende iyawo skul odiochieng' ma kawuono kopogore kata ka waketo tenge mano wachno ma ponono ka jo Azimio ochwalo ng'ur mar gi doho warito ng'eto mar doho ma nyalo siro loch mar jatend piny Kenya moyier sani William Ruto kata nyalo ng'udho oko yiero makamano matiende ni ji biro dok e debe. Kopogore kod mano nitiere kuonde mopogore ma bende noko bage yiero mano kaka county ma Mombasa mano kom governor ji ok no dhi yiero wantiere kod county ma Kakamega kaachiel kod kuonde chung' od bura mopogore ma pok no bage yiero. Jodak e gwengego e kinde ma bende ibiro bagne gi yiero kata bedo ni IEBC nowacho ni yiero makamano ibiro tim tarik 23 kendo ne gichungo chenro makamano ka giwacho ni gibiro lando kendo odiochieng' machielo ma gibiro bago yiero e counties go kata e kuonde chung' od bura mano ma mopogore kata kamano ang'eyo ni kinde ma bende ibiro bag yiero e counties go yiero makamano onego bed ni timo e skul. Konono ni obiro chunga chenro mag somo kata county ma Mombasa, county ma Kakamega kod kuonde chung' od bura mopogore mano nyalo thiro nade chenro mar somo kalore ni to jopuonjre te biro timo penj go mag KCPE, KCSE kod mago mag CBC. Mano penjo maber. Momiyo ni winjo ka gima natemo nyise ni jatend somo e pacho kae ngire mag hane wacho ni koro sani joma iko wechego onego bed ni koro ging'iyo ni koro nitie kama chielo ma ginyalo time gigo. Emomiyo notemo wacho ni koro kik wang'i ang'en wanyalo timo yiero e skunde mag primary kaachiel gi secondary. Nikech ok wadwa ni kendo wang'ik somo kuondego. Koro wacho ni to koro ok watem mondo wati gi colleges kod mbalariany universities ineno. Koro aparo ni jogo nego many alternatives. Timore to aparo ni mano ka koro dhi bedo Kenya mangima to mano koro bende ing'eni gimoro amora matimore ni bende ni migepe mag sirikal nitie ka giwinjore. Mane mineno ka Magoha no oro nyithindo dala chon. Kech ne giduogo gifwenyo ni to koro wadwa ni waikre mar yiero to skunde midhi tigo. Koro nyaka waor nyithindo dala chon mondo waikre. Koro ido ka gidhi timo consultation. Ma ka skunde kendo midhi tigo to nitie ka gidhi timo. Nikech ing'eyo ni weche mag siasa to koro gin control everything. Ma koro mano nyaka wayiego. Mano gima nyaka wayiego. Aneno ka samarwa mano miwa okinyi ma kawuono chiegni rumo. Aponono ote ni mogik kata wach ni mogik odiochieng' ma kawuono ahinya to e kinde ma bende iyawo skunde duto e pacho kae kendo jopuonjre ang'eyo ni moko kuom gi nyaka sani ponono nitiere kuondego mag idho geche ka gidhi e skunde ma bende gisome. Wach mari mogik okinyi ma kawuono ka watieko twak marwa. Gima anyalo wacho en ni koro skul ose yaw nyithindo dok e skul. Koro en ni ji duto te mondo otim kargi monego bed ni gitimo. Kaka wacho ni wan gi kite adek ma agulu chung'ie. Koro wawacho ni jonyuol nyaka tim kargi, gichul fees, gichul gik ma onego bed ni gichulo, gitim gima onego bed ni gitimo kar nyalogi. Jopuonj bende oikre mar puonjo nyithindo kendo mar konyo nyithindo kuom thuolo machuok modong' ni. Aeto nyithindo bende oikre mar somo. Nikech koro gineno ka thuolo oselal mang'eny. Koro nyaka giikre kendo gibed ni gin joma koro dhi tiyo kaachiel gi jopuonje sikul mondo gisom. Kik wane weche matimorega e skunde kaka sani wan second term. Nitie weche matimorega e skunde second term waneno ga tulo ma nyithindo wang'o skul, nyithindo tamore somo, nyithindo bedo gi ng'anyo ineno. En ni nyithindo koro nyaka ng'e ni thuolo onge to kata gi ng'any kata gi wang' sikul kata gitim ang'o penj tidhi tim ineno. Onge gima dhi lokore. Koro seche ma gitimo kamano no ok ni giketo principal e yo matek. Principal nyalo gole skul no to dhi e skul moro. Jopuonj nyalo dhi e skunde moko. Joma hinyore ahinya gin nyithindo nikech skul manisome dong skul manisome. Ma seche moko
inyalo kata mana koso tich e ndalo mabiro nikech ka ng'ato ng'iyo skul mane isome to wacho ni mae skul mane ji ng'anyoga pile cha, mae skul mane nyithindo ne wang'o skul cha, omiyo ng'ani ok anyal miyo tich, onyalo bedo ng'ama rach. Erokamano ahinya Victor Ochieng kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono wabeda kod twaka market kod mae kinde ma bende jopuonjre dok e skul kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang' moko kuomu bende aneno ka podi medo oronwa ote e Facebook kacha kama bende asenyisi okinyi ma kawuono ni wantiere live. Kasomo mana ote matin kende ka waloro twak marwa okinyi ma kawuono. Moses Nyakwaro Buya wacho ni oyawre kendo wacho ni onenowa e yo makare, ka bende wacho ni en genowa ni weche beyo kendo nyithindwa dhi bedo kod kwe mar Nyasachwa. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Lilian Odhiambo wacho ni skunde oyaw kendo anto naikora e yo makare. Kevin Arucho mano wacho ni owinjowa e yo makare ka entiere Mbita. Ka bende ote machielo mar Pam Nyargosito Faith bende wacho ka ni jonyuol ok oikore sana, ka bende wacho ni moko kuomgi owinjo ka wacho ni gitero nyithindo mana e skul mano chieng' wuok tich. Kata kamano kiero ni tero nyathini e skul chieng' wuok tich, mano hero mari, mak mana ni migawo mar somo to nowacho ni odiochieng' ma kawuono ema jopuonjre odok e skul. Evans Omolo bende wacho ni ikruok okone aka bende okone katito kono, ka bende wacho ni koth pod chwe kaka owacho ni kata kamano to ng'eyo ni jopuonjre biro dok e skul. Ka Suzy Nyar Otieno Komboka bende wacho ni tek to tek, en mana ni nyaka jonyuol tema kata obedo ni piny tek kodwa somo nyaka dhi nyime nikech siasa rumo, somo to chwere kendo somo ema kelo okinde gi judges makoro dwarore sani gi. Erokamano ahinya kuom ote ma bende uoronwa Nyakwara Ramogi Ajwang'. Ote mamoko podi wabiro somo ka wadhi mbele kod chenro marwa. Kaluwore ni chenro podi iye lach, wabiro kawo yweyo matin ma wakawo sani. Tok yweyo marwa nyawadwa Cleophas Oluoch aneno ka ikore yo makare mar donjo kod chenro no mar mbako romo, ka bende obiro kuongo kanyo kod chala mar fwambo. Kik idhi mabor. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ni mimi na wewe pamoja tuungane. One nation, one people. Hamjambo wa Kenya, jina langu ni Vanessa Gwandaru. Ukitaka wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *344#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *4